mabende koro Yiero governor e pachoka e yiero mar 2022 dede nang'eni ka nochoko chenro makama ne ocho ni to podi kwan mag mine pod biro mana medore. Steve, mano ngiso kaka embracing joma mine e siasa medore. Democracy to gi 2/3 to gi joma mine donje positions mag telo. En pongezi kwa wamama nikech en moro ahinya ni mine koro nyalo kawo positions mag telo. Kendo hopefully pod wanyalo yudo 2-3 moko ka midhi landi jok ma poko landi. To en very tricky nikech aneno ka gin very close. Giwere no kura 3,000 the gap magiwere go Fatuma gi Boga to gi jo UDA aneno ka en difference mar kura matin manyiso ni democracy osenya Kenya sani. And something to be proud about. Koro wadwa ng'iyo mana kaka wadwa ne wacho ni tend mine chal nade koro ka gisekawo Mesha kudede nyaka gisani kaunti ma Nakuru, kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Machakos, Meru, Kirinyaga gi Kwale, mano kaunti za auchiel. Bende gisani koro oseyiero jotelo ahinya e lemo mar governors. Kata kamano kapok aduogo yiri mano Mesha kudede nyakwana magajwang' mine TV ni kanyo gin mana moko kuom wakeini mabende oseyiere e yiero mawang'ni wakeini mabende yiero magino landa ayanga kendo moko kuom gi bende neno kanyo kosechiwne gi otiko mano mar loch mopogore. Nyaka gisani mana mine TV ni kanyo Jessica Mbalu oyier kaka jaod bura ma Kibwezi East, Sara Paulata Korere oyier kaka jaod bura ma Laikipia North, Catherine Omanyo oyier kaka woman rep mano jaod bura e county ma Busia, Professor Phyllis Barto oyier kanyo kaka jaod bura ma Moiben mano kar chung' od bura ma Moiben, Joyce Kamene Kasimbi mano woman rep e county ma Machakos, Samina Laura Mnyazi oyier ka bidikendo no chiune otiko kaka jaod bura mano ma Malindi, Miriam Kitanyi bende neno kanyo no yiere kaka jaod bura ma Aldai. Bende wantiere gi Cynthia Muge ma bende no yier kanyo kaka woman rep mano Manandi. Kata kamano kom mar woman rep to wang'eni mano oket tenge ne wakeini. Kopogre gi mano bende Mary Emase no yier kaka jaod bura ma Teso South, Rosa Buyu mane gwenge mag Kaduo mano Kisumu West no yiere kanyo mabende koro biro kawo kar Olago Alwoch. Wantiere gi Edith Nyenze mabende no yier kaka jaod bura ma Kitui West. Bende kopogre gi mano pod wantiere gi kwan mag jaod bura mathoth e lemo mar governor bende kineno kanyo Susan Kihika no yier kaka governor e county ma Nakuru, Faith Kawira Mwangaza no yier kaka governor e county ma Meru ma en emobro kawo kar Kiraitu Murungi mabende gisani koro wuok, Njeri Maina ineno kanyo no yier kaka woman rep e county ma Kirinyaga. Wantiere gi Jen Kagiri mano yier woman rep e county mano ma Laikipia. Kwan mag joma mine nyakwana magajwang' pod thoth mago mine mabende donjo e od bura mar 13. Kanyaka gisani kwan mag mine auchiel nyakwana magajwang' oseyier e lemo mar governor. Wantiere gi Susan Kihika mano chung' kod duond bura mar UDA mabende sani dhi bedo governor mar 3 mano e county ma Nakuru. Wantiere gi Anne Waiguru mabende koro donjo e tamne mar 2 kata nodok e tamne mar 2 bang' kano yiere kaka governor e county ma Kirinyaga. Wantiere gi Wavinya Ndeti mabende koro donjo e lemo mar governor e okang' mokwongo kano yiere mano mar tayo jo county kata mna jodak e county ma Machakos. Kopogre gi Wavinya Ndeti bende wantiere e county ma Meru nyakwana magajwang' ntiere nyadendi mung'ere kaka Mwangaza Kawira mabende no yiere kod independent no chung' kar kende kendo oyiere mar dhi bedo
bedo gavana ma Meru chakre higa mar 2022 nyaka higa mar 2027. Wantiere gi Fatuma Achani ma bende nineno kanyo kinde mosekalo matin, ma bende gisani oyier kaka gavana ma Kwale. Duto te kiriwo, kik wiya wil bende gi Gladys Wanga ma bende noyier kaka gavana e kaunti ma Homa Bay. Duto te kiriwo kwan mag governors mago ma wakeini ma oseyier nyaka gisani, yiero mar higa mar 2022 ma bende osepuodhi e lemo makamano gin governors maromo 6 wakeini. Mesha kodede ber kosok ber? Aneno ka Cecily Mbarire oselandi. Embende en Embu, koro kete mara beriyo. Koro wan gi governors abiriyo ma wakeini counties 47. Mano nyiso ni joma wakeini osetimo maber kabisa e siasa ma nyokalo kata e yiero mane wantie ni. Wanyalo mana chiwo challenge koro ne jo youth. Wagombo neno to mang'eni yudhe ni kanye kata mana rowere bende pok awinjo kata mana kosewuok oko kopogore gi Babu Owino mana osemi kata mana kombod bura ma Embakasi East mane kendo makata mosewinjo. Ma koro agombo wacho ni wachiwo challenge ne joma tindo ni ung'eny kendo mbuchgi otimo madongo e yiero ni, but ok wane ka ojende odonjo mang'eny ahinya kuonde od bura mopogore opogore, obed Senate, obed National Assembly, governor positions, kata mana positions mamoko gi. Omiyo probably nyaka wang'iane mbele kucho kaka wanyalo bedo gi an inclusive parliament ma ka gi discuss policies to onge kweth moko oko ka ma feel ni ok gibedo represented a discussion madhi nyime e ut siasa. Bende anyalo gombo ng'eyo ka ang' watieko weche gi duto kata sache ma wach yiero biro rumo ni to wayudo jok man gi ng'ol mopogore opogore adi kopogore gi mogwel be wan gi mora mora ma okompete ma oyudo kom nikech ji abilago ema biro miyo joma oko kucho man gi ng'ol mopogore opogore bedo gi geno ni kata obedo ni gin gi ng'ol e del mopogore opogore to pod ginyalo piem kendo ginyalo yudo kom kendo jopiny ni kodgi gi geno maduong' ni ginyalo timo tijgi e yo makare. Ma emomiyo wamor gi ji machalo Tim Wanyonyi gini nikech kata obedo ni en gi ng'ol ne to pod oko rit oko kanyo ni nyaka gwele. Ineno ka odonje pap kendo omanyo ombulu kien kaka Tim Wanyonyi kendo manye i political parties mantie, mainstream political parties. Bende kik wili gi ng'at mantiere gi ng'ol mong'ere kaka Martin Wanyonyi ma bende noyier kaka jaod bura mano ma Webuye East mano imbo mar piny Kenya entiere gi albino. Albinism. Mago e jok mamiyo jok man gi ng'ol oko kacha bedo gi geno mamalo ni jopiny ni kodgi at heart kendo jopiny ong'e ni ability gi duong' maromre aroma gi jok maonge gi ng'ol. Omiyo kotiek yiero wabro temo dwaro nenane ni to nikech magi ema constitution luongo ni affirmative seats. Wagombo ni mondo jopiny ka odhi yiero to kik gine ng'ol ni but gine ability man kuomi mar timo tich magidwaro. So women osetimo tich maduong' e campaign kendo wamor ni kama namba mochopeno okalo diriyo mar namba mane gin go e yiero mokalo. Wang' chane gibedo gi governors 3, sani ginuoyo gikale diriyo gi gike 7. Mano nyiso ni wadhi maber. Ka wachak wadhi e yiero machielo wanyalo chopo 10 kata 10 gi wiye. Manyiso ni od bura mar 13 dibed ni singo moro mar 2 wi 3 2/3 gender rule cha dhi chopo donge koso neno nade Steve? And positive move towards 2/3 and nitiere medruok kolo king'iyo gi compare sani gi chon to medruok nitiere mang'eny even though kodhi chopo 2/3 but to move closer to 2/3 ma en encouragement ne joma nyiri matindo to gi joma mine ma nigi aspiration mar telo mondo ka opposition. Owadwa bende awinjo ko penjo awach mane jomong'ol
iwacho ni disability is not inability. Ka ji odhi e pap to en ji machalre. Iwuoyo gi jopiny, siasa en iloso gi jopiny, tiuso agenda mari, ti connect kodgi, to gigoni ombulu. Ok ochuno ni nyaka ibed ni king'ol to kinyal chung'. To king'iyo bende ojende, nitiere dawach ni disorganization mar ojende. Nikech king'iyo kura mang'eny, gin mar rowere ma vijana. Ma iluongo ni vijana gine ma ging'enye joma go kura. To king'iyo jok moyier to ikwana achiel ariyo. Joma mine datim negi pongezi nikech joma mine osebedo ka gore na ratiro margi mang'eny sana. Iyudo ka gin gi jok ma organization mar focus groups, bede parliament, bede civil organizations. Iyudo ka nitiere issue moro ma affect joma mine to giriwore kanyakla haraka to gi fight for that position. Emomiyo giyudo ka koro giyudo that space. Daher mar challenge rowere nikech kane wachako asebedo ka watemo dhira ahinya telo mar vijana. Kata kane wane university at first year ne watemo organize movement. Steve adaro mar mondo mi maka paro makamano abiro duoge paro makamano ko manya kwara mga juanga mana kaka nase singo ni wantiere kod reporters magwa mopogore sani yena mar mondo mi adhi nyaka e karomo mar KICC kama bende wadhi tudre gi jafwambo marwa Eric Owenga mabende ineno e TV ni kanyo. Eric Owenga nitiere e romo mano bage kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kama bende nagiluongo moko kuom kata mna jotelo mopogore mabende koro gisani oseyombo e kombe mago mag kweth mar Azimio la Umoja. Eric Owenga kinyalo mna winje yo makare amusi ni misawa tinyalo mna chiwo ler romo makamano osechako kata oyo. Awinji malara nya Sharon mana kaki wachono ng'eni ma en romo mokwongo ma riwruok kata jotelo mag riwruok mar Azimio la Umoja dhi bedo go mokwongo to gima timore gi sani en ni jo od bura kaachiel kod jotelo moyier e yiero manyotiek tarik 2 ni koro sani donjo ka kendo ne gichako donjo ka gokinyi saa 3 masa kwano kama anyaka sani gi hawo jotelo maromo 50 gi wiye ma pod donjo ka kendo gima ng'eny dhi donjo ka odiochieng' ma kawuono. Kata kamano ayudo thuolo mar twak kod moko ka to ne giwacho ni ne orngi ote machuok mondo gichop ka mar neno ni to gibiro go okang' machalo nadi e romo ma kawuono ni ahinya jotelo moyier ma neno ni to gibiro chiedho nadi kendo giwacho ni romo ma kawuono ni en romo mano mageto neno ka ginya tego riwruok mar Azimio la Umoja ahinya to kapok gichako go okang' makende mar loso sirkal mabiro po nono ni ibiro lando ni jatelo mar Raila Amolo Odinga emoyiero. Kapok adhi mabor Sharon an kaka achiel kuom jaod bura ma bende ncho yier makendo e tielo mar ariyo jaod bura mandhiwa miya thuolo mondo awuo kode mondo apiny mento an gibiro ka yo machalo nadi machiegni mheshimiwa mokwongo agoni erokamano kata kweni maber kuom yiero kendo mar ariyo pimnan to an nakoro jo ka romo kawuono ni en mar ang'owa to ere kanyo yudo ote mar chopo ka to nyu ugeto twak wi ang'owa kawuono. Erokamano mokwongo akone jondewa erokamano onyecho umiyo jakom kura mang'eny kendo wan ma wayombo almost nationally e chiwo kura makamano. Wan ka mondo mi wabed kanyakla kaachiel mondo warit kuch jakom. Kaka caucus neni kwa sedonjo mwago grassroots kucho koro wang'iyo kaka waunganiza wan gi group ma iluongo ni Azimio caucus MPs mane ma wadwa bedo go ka mondo wang'e ni to kuch jakom mamalo ka onge ng'ama mulo wadhi bedo mondo wapogre tije jomoko biro dhi Bomas jomoko dhi kuonde mamoko. The main aim is to make sure ni onge ong'er matiyo gi kuch jakom. Monkey games hakuna. Warito jotendwa biro kendo wabiro bedo gi kind of a semi PG mondo mi wapogre tich. Jok ma biro ka gite gin jok moseyier madhi tiyo higa manyien ni. Koro ajenda maduong' en kura mamalo mobi jakom ok wadwa nokier kata achiel. Mane gimokelo waka. Koro wacho ni ng'awa gini madwa mutarajia madongo manya biro ka kech ne nitie weche moko ni mara ng'ano gima paro nya biro cha meeting ni kata mabiro meeting maksane. Wan gi Deputy President marwa Martha Karua kendo wan gi Prime Minister marwa Kalonzo Musyoka. Aparo ni gine magidhi ongozo wa telo maka ng'iyo ni to weche ma dhi Bomas ka dhi nang'o nitie gik moro sewinjo ka gi kacha bi wadwa ng'iyo maler ni to
wan on the right course nikech numbers mag kura to wan go ne jakom. Gimoro no chiel kabisa en jok madwa kwale e yo mora mora. Koro wajumbe biro kate mondo wapogre tije ni wanyalo geng'o kuono nang'o. Nikech gimoro kwadwa winjo kendo ni ko jakom okier e yo mora mora. En kura moyudo yo matek kendo wang'eyo ni the country has gone blue and we want it to remain blue. Erokamano Sharon, mano en jadura mandhiwa ma oseyoro ka ato manyako ni Sharon en ni neno ka jotelo mang'eny biro ka kumoting'o jadura ma Ugunja Opiyo Wandayi, neno ka jadura machon mano ma jakom mar ODM John Mbadi osedonjo ka senator machon kata governor moyier ma Migori Chila Yaka neno koso joka jotelo joka mang'eny moting'o nyaka jotelo ma ogandri mamoko mang'eny nyaka governors moyier obiro ka monde gitwag mana kaka iwinjo ka jadura mandhiwa Martin Owino ose yangona ni gimang'eyo ni burani pod kochakre kech podi gidonjo kang'iyo kama kaka ne gichako donjo gokinyi saa 2 pod gidonjo ka kendo yan gi dho ot gibiro ka weche magari tanna koridi kama okalo mangisore ni romoni bro bedi ng'iende kata kukumare saa 5 kata 6 kanyo kech gimang'eyo ni kuom jogo magiwacho nyalo bedo machiegni kaka matelo ni burano kumoting'o ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod ogai mar NAK mabende en jalup Odinga Mikai Martha Karua pok ochopo ka kora gin kan gichopo to burani bro chakre ayanga gimang'eyo gi sani ni ikruok dhi nyime jotelo donjo kendo giyogore ka gigore erokamano kech ng'eni ma en romo mokwongo ma bende jotelo ma ne pok obedo machiegni gi od bura kata ma pok obedo od bura sani koro ka gido thuolo mar romo kod jotelo mane noseyier mokwongo bende ochak nuo yiero koro gimosre iye ka gigo mana mbaka ginyiero ka gigore erokamano ka wange duto gi sani wang'e maber ni koro ong'iyo Bomas of Kenya kuma chenro mar riwo ombulu kata yango ombulu mag jotend piny Kenya malaro mano kind migosi Raila Amolo Odinga kod jalup jatend piny William Ruto dhi nyime Bomas of Kenya. Koro mana ka giwacho no ni en mana romo mar puodo wach mar neno kaka weche dhi e kar romo ma Galamoro ka aneno ka nitie ka aneno ka governor ma Kisumu donjo ka migosi Anyang' Nyong'o akian be anya yudo thuolo ma wuoyo kod migosi Anyang' Nyong'o kama tin professor morning mana matin professor mar Ramogi TV ang'ani donjo ka kuom yie mari ngizonto romo makawuono ni wacho nang'o yakidonjo ka sani inyanyiso go na kinang'o to wach ma ang'o mi ubiri romo makawuono wano luongwa gi jotelo koro wabiro winjo gimidwa wacho no kaeri oluongwa kaka jomancho yier mondo walos gi jotelo koro warito nyaka winj gima iwacho. Erokamano mano ngire Professor Anyang' Nyong'o ma bende oyiere telo mar ariyo e kaunti ma Kisumu madana monde ung'eni to jotelo machalo nadi ma donjo ka gaisani mana kana koni ni en yiero en romo moting'o monywando jotelo to mag Azimio kumoting'o mago ma ok duond bura ma erokamano aneno ka pod gidonjo ka koro gimanya koni en romo mo oriedo moting'o jotelo mang'eny mago senators jood bura governors ma biro ka koro gimanya koni jesani gima dhi nyime maler ahinya kata malik ahinya kod onge kech pod gidonjo kendo wageno yudo neno gi mang'eny mana kaka iwinjo no pod wach mar gima gidwa twake malong'o ahinya kaka jofwambo pod ok gimiyo mak mana giwacho ni en maneno ka ginya tego riwruok mar Azimio mondo ginen kata kapo ni gidonji yod bura ahinya mago jod bura moyier kod senators gibono kaka gibiro keto wigi kanyakla maneno kaka ginya tiyo e yo makende maneno to go kokang machalo nadi ng'eni ma romo mokwongo ahinya kuom jotelo gi nyaka nyo tim yiero kendo giwacho ni en mor margi mar ng'eruok bende gibiro ng'ere kaka jogo mabiro telo mokwongo koro wan ka bo nyonto weche dhi nadi odiochieng' ma kawuono ni kech mana kaka iwinjo ne giwacho ni gigeno ni romo ni botelie kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kaachiel kod Mikai Martha Karua. Kang'iyo
mbele kama aneno ka as ma governor moyier manyien ma Ugenya mano James Agre Orengo be osedonjo kaachiel kod senator manyien ma Kisumu County aneno ka osedonjo ka amano Tom Ojienda aneno kaka jadura moyier tilo mar ariyo mar Arieda Otienda Molo be aneno kaka odonjo ka samoro kan miya thuolo bende abro migi microphone giwuoyo matin to samoro namiyo gichopo ka to gin kod paro machalo nadi aneno ka gibiro ka mos kech aparo ni en mor margi mar mondo gichop ka iro mokwongo mondo gitwak kod jopiny mondo giwinj to weche chalo nadi kech wang'eyo duto gi sani ni wenge duto sani to ng'iyo mana Bomas of Kenya kuma wageno ni ginya wuoyi kapoko aneno ka warwak governor manyien ma Ugenya ma Siaya Migosi Agre Orengo mar Ramogi TV Mr. Orengo kiyie pimno to aneno kudonjo ka weche chalo nadi to wageno ni twak machalo nadi madhi bedo ka odiochieng' ma kawuono Mr. Orengo. Weche ber an aparo ni jo obed mokwe to kawuono to wadhi loso e weche mag Azimio to kod jo party wa manyien moseyier. Erokamano. Kiwacho weche beyo itemo wacho nang'o Mr. Orengo? Kuom gik mosechopo forms mosechopo wan wang'e ni gini wasedhi maber to makna ni koro gini ni lwet IBC wabe warango gi gima gitimo koro kwe ema wadwaro ni mondo obedie mondo otiek tijni. Erokamano. Machiegni Mr. Ojienda mokwongo erokamano kuom yiero makende mar Ramogi TV. Erokamano. Pimno to ang'e ma expect ang'o romo mokwongo itarajia yudo ang'o romo mokwongo kech ang'e ma romo mokwongo gi jotelo moyier kaka senator ma Kisumu. Romo mokwongo sani wadhi romo gi jomoyier te mar Azimio en ni President Uhuru Kenyatta dwa keto achiel kuom yiero madhini sani ing'eni watimo gimoluongo ni verification Bomas to kwang'iyo mbele ibro land jakom kaka president. Apani Uhuru Kenyatta dwaro mokodo mondo wabed achiel mondo wang'eni to kaka wadhi kawo wadhi bedo gi sit mag bunge wadhi bet nang'o to idhi tim tich nang'o e bunge mane romo mantie kawuono. To kendo mondo wanyis jopiny no ling mos ji chuny gi okwe mos ka warito lendo mar president ma Kenya nikech sani wasebudho ndalo 4 ang'eni ji nigi wasi adwa kwayo jo-Kenya te jo-Kenya nam te gi jomoko ni gibed mos waseyiero babo seloyo gik ming'iyogo mana procedure wabro dhi maber. Iwacho ni jatend piny Uhuru Kenyatta dwa keto kanyakla sama iparo odhi biro ka koso odhi keto kanyakla machalo nade? Odhi biro ka mondo onyis ji kaka ji odhi ng'eni wan gi parties 25 e Azimio la Umoja to parties 25 aka ODM oseyudo kombe mang'eny Jubilee bo yudo kombe koro apani en mana keto wa kanyachiel mondo kata kwa dhi e bunge to wabedo gi paro achiel watiyo ne piny kar achiel nikech jo-Kenya kwanza be nitie kocha nyaka wati maler ka wang'iyo ni mbele kaeri baba ema dhi bedo kombe. Aneno kaka koro udonjo to iparo ni kuku mar romo ni dhi bedo sadi keche adonjo iye kacha anayudo ka ya ka pod umosore ung'ere kuku ma ng'end rombo ni dhi bedo sadi kama akipim kar sabich kamae abich kama uchiel president bro donjo. Erokamano mano senator manyien ma county ma Kisumu moyier mabende donjo ka mana kana koni ni en romo ma jogi donjo ka to gima dunga wuoro en ni kata jotelo mamoko ma yande olalo yiero moko be aneno ka ahinya kaka jaodura ma Kibra machon mano Bernard Otieno Imran aneno ka bende ochopo ka kin mamoko ma bende noto yiero kora paro en bura ma bende geto yuayo kendo kelo kanyakla jotelo mag Azimio kata mayande chiegni gi Azimio ka mondo gimed tego siep margi mondo gine kaka ginyago kanyakla mondo gine kaka kuonde mane gidhie marach kinde yiero kendo kaka be ginya tegro weche kaka gibro bedo ponono ni koro giloso sirikal ma igeto ni samoro ibro tima lendo diche maki kata wuok tich kole ahinya koro mana kaka iwicho nyaka Ramogi pod wan ka mana ka wakoni ni pok yoro romo pok ochakre ayanga wabro bedo ka amdo luweche gi kaka gibro timre Sharon kaka mano kiyie nawe waduoki e studio mak mana kin kod penyo machielo Sharon.
Mana inya Eriko Wenger mana ni penjo mantiere godo mabende adwaro mar mondo mingi naneno kaluore gi milome romo na chako saa 4 kata kamano wawinjo kuom Tom Ojienda mano jal mabende koro no yier kaka senator e county ma Kisumu kacho ni romo makamano biro chako saa 5 kata mna saa 6 mar odiochieng. Wach mabende adwaro mar mondo mingi bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta biro chopo e romo makamano kopogore gi mano dress code kata mna rwakruok naneno konyisgi ni mondo girwak blue moko aneno koko rwako rangi ma blue. Nenore ni Eriko Wenga okwinje yo makare to kata kamano Eriko Wenga milome makamano bende naneno ka ondik kanyo ni nego bed ni girwako rangi ma blue mago lewni ma blue ka gidhi e romo makamano. Owenga biro bedo kaluonwa wach makamano ka bende entiere e kar romo mar KICC nyaka Ramogi Juang kama bende jotelo mago moyier e lemo mopogore ma bende no lande kaka joloch odiochieng' ma kawuono giromo e kar romo mar KICC mantiere buore Nairobi ka bende moko kuom jotelo ma bende oseyier ma bende waneno kosemol kanyo waneno jaod bura Mandhiwa mano Martin Peters Owino ma bende no yier kaka jaod bura Mandhiwa en bende osemolo mano e kar romo mar KICC. Waneno Professor Peter Anyang' Nyong'o governor e county ma Kisumu. Waneno James Orengo senator ma Siaya Gisani ma bende no yier kaka governor e county ma Siaya. Tom Ojienda bende osemol kanyo jachung' ma bende no yiere lemo mar senator e county ma Kisumu. Waneno gi mathoth en mana ni rangi ma bende nwa penjo mesha kodede kweth mar Azimio in kaka achiel kuom jokanyo mage no nyiso no rwak rangi ma blue ibende ni nyisa ni biro dhi e romo makamano tani ni mana kirwako law ma opogore. Anyalo wuok ka ma dhi a change dakika matin to ibro nena ka ICC gi blue malongo parliament blue. Azimio no wach ni mondo girwak lewni manyiso kala mar Azimio. Of course blue e kala mar Azimio. Jokocha nigi yellow kaka their signal kata design color. Aneno ka gisechako donjo kanyo. Ok ang'eyo ni jotendwa ma wakeini bende osedonjo. Aneno ka ng'enygi machuo ema aseneno ka donjo kanyo. I hope ni wakeini bende osedonjo kanyo mano yier to gi moko ma yande nie parliament chon. To dong neno gi kata mana kineno kata mana TV kanyo neno mte moko kuom wakeini ma bende osedonjo dong neno kata mana wakeini ariyo moko mbele to gimbe gitama no ka girwako blue. Wakeini ang'e ni winjo ga wach kabisa ko wach ni ji orwakre kama to pok aneno ka gibayo girwako gik mopogore chuoe ma samoro wigi tek chuo chendo lakini ang'e ni gibro bedo gi bura maber nyo moko kuom weche ma gidhi wacho kanyo nyo walieko ka wan Bomas kocha gi migosi Opio Wandai gi Tom Kajwang gi Akina Junet ni mondo gichak keto wigi kanyakla mondo ging'e ane ni wachomo kanye weche mopogore moko kuom gen nyaka wach madhi nyime e Bomas kanyo. Ineno kata koponi gik moko dhi nyime kanyo to nengo bed ni un kaka team bende ujipanga mana kaka sama ji nie match ineno ka samoro captain nyalo kwa time out matin to luongo joge to opango pap kata secondary okende to kudok to bao koro jokanyala mokwe mos mano sani captain Kalonzo gi Martha oluongo joge ne time out matin kende mondo gipang pap kwa dok kamoro bo winjo ni gino sedonjo. Penjo maduong' mesha kodede kaka jakanyo mar Azimio kata mna kapok adhier Steve Owino. Jakom maru mar Azimio lo moja wan Kenya Alliance jatend piny Kenya mano mar 4 Uhuru Kenyatta bende odhi yore romo. Wacho ni no pango mar biro e romo no but ok ang'eyo ing'e ni weche mag ker kaluwore gi security seche moko ok miji gik moko te ayanga chon samoro ma ing'e ni koro ok en romo ma national event koro ok nyal miu gik moko te so open inyalo ok obi kaka ker obiro kaka chairman mar Azimio One Kenya Governing Council koro inyalo yudo ka onyalo amua samoro ni obi samoro bende onyalo delegate ne Kalonzo gi Mikai Martha mondo otaromo no kae to dogiri odhi omiye report mar gik ma osetimore but gisani to wach mane wan go en ni no nengo bi
kata ka obiro mano koro bro bedo confirm wan gi jofwambo man kanyo kopo ni ang' osieko wabro neno. Wach makamanya kwa Ramogi Juang ponono ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mabende en jakom mar Azimio ponono no bro chopo e romo mar KICC kama bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance oywayo kata mna oluongo e romo moko kuom jotelo mano mawuok e kweth mar Azimio mabende noyombo e yiero mawang' yiero mar higa mar 2022. Akeni Steve Owino geno mari kaluwore gi romo makama odiochieng' makawuono nang'o? Apani en chakruok maber ma jo kizungu wacho ni a good start. Gige siasa gi en about numbers. Ing'iyo ni to numbers mage ma wayudo to ere kaka wadhi tiyo kodgi. Kaluwore gi information ma wayudo from joma ni kanyo en ni romo en kuma onde wa consolidate kombe wa maseyudo ni ng'a gini ma odonjo, and then koro agenda magwa en mane kaka koro sani rito lando yiero mar president, kasto ere kaka ji dhi tiyo e houses ka en parliament, ere kaka ji dhi tiyo e parliament, ere kaka ji dhi tiyo e senate, to gi ere kaka coordination debate between national and county government. Geno marwa en ni romo no bed gi geno romo ma fruitful to ker masani Uhuru Muigai Kenyatta en chairman mar Azimio, to bedo ni en apart from being a president pod en an individual, and presence mare kanyo, but it's highly likely ni okonyal chopo, but given a chance no biro well and good kata ko delegate, there's no problem because one gi ji kanyo manyalo wakilisha. Aseneno ka Professor Anyang' Nyong'o osechopo kanyo, Governor Kisumu, aneno James Orengo nowacho ni koro wasetieko ma Siaya, wadhi koro focus e kom mamalo, wang'i ni to kuch jakom ni ere kaka lendo ne dhi maber, to gi ng'iyo kaka kura mikwano kweno mar kura ma dhi mbele od kinene mabumas bende odhi maber, to ma en sign maber nikech kinene mokalo, yiero mokalo ne kane yiero norumo kaka nawacho na chung ne watemo bedo gi romo machal kamano, to en a good start nikech ikelo house ni kanyakla, jo mobedo elected bora ni sechopo office, jo weg chama mamoko bedo ga interest, kata jo independent gi gimbende ang'eni osegone gi sim, gintiere samoro ginyalo dhi riwore ahinya jo independent kata mana jok mane ochung' kar kendgi ma bende samoro ohero kweth mar Azimio la Umoja. Gin be koro ang'eni osechak los kodgi gibiro join, nikech naneno kata Olago Aluoch no join burano, kata Shakil Shabil nen ka gi independent no join burano, manyiso ni kata jowa nikech jo independence ng'eny gi a korwa kata kor jo Azimio, ang'eni ka riwruok mar jo Azimio owuok kanya ma gidhi join. Nyalo machielo ariyo kende manyalo rebel, lakini ng'eny gi 90 or 99% bro ungana koni mondo wabed gi the right numbers ma ka ji kalo ginene e bunge to wan gi numbers, ka ji ginene e senate kantiere bill monego bed ni kale senate bende wan gi the right numbers, but the main focus sani en ere kaka ji riwo gi kanyakla to wa focus on the presidential vote. Koro bang' mano koro ka ji ng'iyo kaka koro ka wasedonjo e sirkal ere kaka wadhi rito sirkal. Kamano. Ero kamano ahinya kwa Ramogi Juang, mano en wach mabende wabiro keto odiochieng' makawuono, biro keto wang'wa mar mondo mi wane ni jotelo mabende noyier gi independent kata mana jogo mabende nochung' kar kendgi gin kwan mane mabende samoro dhi riwore kod jotelo mamoko mabende gisani oseyudo loch e bwo riwruok mar Azimio la Umoja. Romo mabende ikruok mare dhi nyime e kar romo mar KICC buore Nairobi. Mana kanyalo nyisi nyaka gisani moko kuom jotelo mabende oseyier
oseyier e bwo kweth mar Azimio la Umoja gin jotelo 133 duto te mabende igeno chopo margi odiochieng' ma kawuono e kar romo mar KICC mantiere buore Nairobi. Od bura maduong' ma pacho ka mar 13 jokanyo kata mana jotelo mopogore opogore mabende gisani koro oseyier ma ochiwnegi oboke. Kweth mar Azimio nyaka gisani jotelo moseyier mabende oseloyo e kombe mopogore opogore gin jo od bura 133. Kenya Kwanza nitiere gi jo od bura nyaka sani seche mabende kuno gi nyime gintiere gi jo od bura 110. Bende par ni kweth mar Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance duto te gintiere gi duond bura moko mopogore opogore mabende nitiere igi. UDA nyaka gisani nitiere kod jo od bura 101. Duond bura mar ODM nitiere gi jo od bura 88. Duond bura mar Jubilee nyaka Ramogi nitiere gi jo od bura 24. Ka duond bura mar Wiper nitiere gi jo od bura 13. Ford Kenya nitiere gi jo od bura 6 ka ANC mabende nitiere e kweth mar Kenya Kwanza nyaka sani gintiere kod kwan mag jo od bura 6. Koro nyaka sani kaluwore gi kweno mabende dhi nyime mana kaka inyalo neno tipo e TV ni kanyo od bura mar 13 jo od bura mabende oseyier nyaka gisani. Kenya Kwanza mago jo od bura mabende oseyudo loch. Kenya Kwanza nitiere gi kwan mar 119. Azimio nitiere gi kwan 133. Independent kata mana achung' kar kenda nitiere kwan mar 10 kanyo ka bende kwan mabende ineno kanyo ma yet to be declared manyiso ni pok oyang gi kaka joloch gin kwan 87. Ponono ni ibi yange gi odiochieng' ma kawuono wabiro bedo ka wariwo mar mondo wanyisi ni Kenya Kwanza nigi adi, Azimio nigi adi. Koka mano kinyi ma kawuono nyaka Ramogi romo mabende dhi nyime e kar romo mar KICC mantiere buore Nairobi. En romo mabende noluongi kod kweth mar Azimio la Umoja ahinya ne joloch mabende natiyo kod otiko mopogore opogore mabende nitiere e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Odiochieng' ma kawuono noluongagi mar mondo mi girome e kar romo mar Bomas. Romo ma kamano nowinjo chakre saa 4 mar okinyi ano kanyo ka en saa 4:40. Ponono ni romo ma kamano biro bedo kwa dhi nyime en wach mabende biro kiloni achiel kachiel. Akeni mesha kodede kwa dhi nyime gi twak makama nikech ma en milome mabende Azimio la Umoja nochiwo ne mana jogo mabende oyier. Bende paro ne jogo mabende noreme kombe mopogore opogore e bwo kweth mar Azimio duond buche mabende nitiere Azimio dhi chopo odiochieng' ma kawuono. E romo ni gidhi bedo jogo mane oyier kata gi jogo mane ok oyier gi bedo welcomed ka nikech part of discussion magidhi bedo go en ng'iyo kaka process ma Bomas dhi nyime nikech process ja dwaro lwedo mang'eny. Kumbuka ni joka bedo kacho tieno piny ru gin kanyo nyaka ji pogre tich. Koro tich makanyo biro dwaro kata wajumbe wa moko mane odhi e debe to koyier ka achiel gi mane odhi e debe moyier. Emomiyo ineno migosi Imran gini kadonjo kanyo kata obedo ni sani orero ema ni e bunge ema no oyier to kata mano koyier go e seche mwabete kani pod gine wajumbe nyaka mano oyier ka yud swearing in margi e parliament e kamagi koro miyo ne giluongo wabunge te both MPs elect, senators, governors and then gimamoko manie tich sani. Iwacho wachi Imran maparo kinde mokalo kana Raila Amolo Odinga timo kisera mar kampeni e gwenge mag Kibra nonyise mar mondo mi owe obeda mos ibiro to pod ne lemo moro to kata kamano nodhi nyime ma odhi mochungi independent kanyo no lonya kwa Ramogi gi Mwalimu Peter Orero mabende gisani koro biro donjo kaka jaod bura manyiena mano ma Kibra. Akeni in geno mar odiochieng' ma kawuono. Wamor to kendo wan gi geno nikech sane jopiny ji ng'eny ahinya e dhod cho iji otimo lot to ji nigi stress gimarich chalo miyo mochiegni nyuol muoch kaji
to kama muoch keche no kanye maber wuoke kanye manyathi wuoke. Koro maka beda gi chir kata muoch kai kamano nikech gikone to ibro nyiero kendo ibro smile ka nyathi mawarito ni onyuol kendo mikai migosi ker marwa mawatarajia ka idhi landi kendo chieng' mochamo muma hopefully God willing nikech girwani to Nyasaye oserie bade enjo kiwero ni girwani koro jo nyikwa Ramogi Ajwang' wabed gi geno to wabed gi horruok sirkal wadhi kawo to ka wasekawo sirkal ang'eni jopiny dhi bedo gi konyruok nikech ji nigi matarajio ni bech gik moko dhi lwar. Nitiere kaka jok maonge tich dhi yudo tich, nitiere kaka ohala mochung' kembe idhi yaw, nitiere kaka barabara, osiptende, yedhe dhi bet, jopiny dhi yudo konyruok. Koro wabeda gi geno to wabed gi horruok but confidently kwan ma wasegoyo independently mopogore gi IBC wan mbele. Utoni kwan musegoyo wan warito mana report mabende ibro landa kwanto ji mang'eny osego tan win bende inyalo mana go mari Meshak inyalo mana go mare kanyo to ka giko odiochieng' biro romo IBC ema bende jopiny nitiere kod geno kuomgi. Koka manya kod Ramogi Ajwang' bende parni seche mabende kwan makamagi medo donjo mago kwan mag jod bura moyier kod duond buche mopogore opogore. Moko kuomgi nitiere duond bura mano e kweth mar Kenya Kwanza, moko kuomgi bende nitiere e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyaka sani ka UDA nitiere gi kwan mag jod bura 101, ODM 88, Jubilee 24, Wiper nitiere kod 13, Ford Kenya 6, ANC nitiere kod kwan mag jod bura 6. Kwan makamagi Meshak Odede kanyakla gi Steve Ogola kwa wang'iyo gi mana matut. Kwan makamagi Steve Owino, kwan makamagi nitiere kod king'iyo kata mna duond bura mabende nitiere kod mbiye pacho kae gi sani ODM gi mano mar UDA. Kwan makamagi impact mane matono wachi gi dhongere ni nitiere goda hinya seche mabende koro jod bura makamagi donjo e od bura mar 13 kachako mana kod Steve. Kwan mar jod bura nikech ng'eni nitiere bende allocation mimiyoga political parties kaluwore gi numbers nitiere e parliament gi number of seats moyudo to gi ginene MCAs, MPs to gi the total vote en a plus mar gero party to gi mar bende running government nikech running government nyaka bed gi numbers to numbers go nyaka bed ni gi work towards agenda mag ker kata mar ng'at mantiere loch kanyo. Emomiyo ineno ka romo mokwongo ni en romo ma muhimu sana nikech kata kikipar ni jok moyier gi UDA go bende onge moko ma be nyalo donjo Azimio kata nitiere jo UDA ma be ng'iyo jo Azimio moko ma giparo ni nyalo join gi given factors moko inyal tim mondo mi gi join. So romo ma kama en romo maber to nikech ka wang'iyo idadi modonjo, mine modonjo, ojende tin to ojende mang'eny, koro ojende wabro romo bang' yiero ni onego wabede bura mondo wachane nang'o machando. Lakini kata mna king'iyo kata mna vijende dong bende notemo kata mna chung' higani nwaneno kata mna Madhare kacha Bahati Kioko mano Kevin Kioko mong'ere gi nying mar pa kod apoch ni Bahati bende doneno ka nochung'. Vijende bende apani notebe mana ni samoro lemo ema nok giyudo nok oyiergi. Jo vijende onego be wabed organized nikech ka ang'iyo idadi mar jok mang'eny, jok maluto ombulu gin vijana. To ka wanyalo bedo gi nikech ka oneno ka nitiere kaka wadwa ne wacho ni alignment mostly and tribal. Koro ka wanyalo gole tribal to wabed objective kata vijende ka on a positive note vijende be nyalo bedo gi kabila ge moro to giwacho ni koro wan be wago joluo luongo ne nyina, jomoko be wacho ni shieno. Koro ka gigo nyina ni vijende to ibiro yudo ka kombe gite vijende ma yweyo. To yudo ka vijende be gin mbele wach mar campaigns, gin mbele wach mar security, gin mbele wach mar gokura. Yudo ka kombe tin kata iwalo ji matin sana.
koro ma mine neno ka noseneno ka ne gin chien to gisebedo ka gigore emomiyo ka space medo yawore negi to vijende ko beta piny ni ibro ginene waringa tok jogi to jok miringo toke go bende gineno ni ka gi empower gineno ka wangi nyalo kawo kom ma gibede ni koro gi make sure ni githiro but man ok en leadership onego bed ni wabedo jok ma help others grow ibedo ng'at ma kisechopo malo kucho ti iwa jomoko kiting'o malo to mane kaka jigerore koro watimo pongezi ne mine joma nyiri sani un gi role models ma unyalo ng'eyo ka nitiere ng'ama nigi aspiration gi ambitions mar leadership nitiere sani nitiere hope nikech iyudo ka nitiere nyaka mine mo oyombo wababe mag siasa to be gionge gi chama madongo gibira gi independent kendo yiergi koro mano is a plus election ma sani ni aneno ka en opogore gi machien manokalo cha to kendo wageno kendo wang'iyo ka ber dhi wuok e tokno. Pero kama na inyanya koro mga jwang parni menene TV ni kanyo mano en kar log tich mano mar kwano ombulu mar jochunga ang'wen mabende nopuodho koda mano duol mochung' ne weche mag yiero pacho ka IEBC kanya kasani wach mabende ineno kora mene TV ni kanyo kwan mabende osedonjo osenona kata mana piedhi mong ni kuonde chung' od bura 47 ewi kuonde chung' od bura mabende wantiere godo constituencies mabende nitiere e kor gwenge maderom 47 mantiere kor gwenge mapacho kaendi gin 290 nyaka sani kwan mabende ineno e TV ni kanyo mano kweno mabende dhi nyime e log tich mano mar IBC mano mar kwano jotend piny Kenya kata mana jochunga lemo mar tend piny Kenya nyaka gisani ineno ka en kar chung' od bura maromo 47 ewi kar chung' od bura 290 mabende osepiedhi mone mabende eminene TV ni kanyo ka bende iketo ni kanyo ayanga en chenro mabende itayo kod duol mochung' weche mag yiero pacho kaendi IEBC gibiro bedo ka gikwano kamano sane gintiere e kar chung' od bura mar 47 kono chopo mar 290 ema bende yiero koro ibiro land ni ng'a en jaloch koro ibedo mana gi oruok ibedo gi bolruok nikech kweth makama kata mana chenro makama itimo kod duol mochung' ne weche mag yiero gin ema gintiere gi ratiro mar dhi lando joloch odiochieng' makawuono mesha kodede ka pod wadhi nyime gi twak makama ing'eni kinde ka kinde e od bura mar 11 mabende koro noselor waseneno kata mana kinde ka kinde jo od bura wuok oko kar nyalo margi mar dhi luto ombulu kaluwore kod mise mopogore wang'ne kaneno ka nyaka sani 87 mabende gisani pok wang'e ni jo od bura makamagi kapo nono ne gibiro dhi e kweth mar Kenya Kwanza kata gibiro dhi e kweth mar Azimio kata mana kweth mamoko mabende nitiere e pacho ka kineno kata mana kwan makamagi nyaka gisani kweth mar Azimio moja nitiere kod jo od bura 133 Kenya Kwanza nyaka sani nitiere kod jo od bura 119 okang' makamae kineno kata mana parliament od bura maduong' mar 13 nambe ni makamagi ibiro neno nade kaluwore gi weche mag yiero ahinya e yiero speaker mar od bura maduong' ma pacho ka. Erokamano aparo ni National Assembly kata Parliament dwaro ni mondo wabed gi a very independent parliament omiyo ka ng'iyo numbers gi to awinjo ka gi geno matin ni wanyalo yudo parliament ma independent manyalo timo tich kaka jo Kenya dwaro gimomiyo parliament no nyalo bedo independent en ni ok wadwar parliament mabedo too much dominated gi side achiel mamiyo koro gichako tugo siasa gi ngima mar jopiny sama wan gi parliament ma is neck to neck ma nembni gi chiegni side mopogore ni gi nembni machiegni ichuno gi ni nyaka gibed piny kendo gi agree on gik ma onge ng'ama kawe for granted ni kosewacho ni gini adwano kale parliament to kala nikech ong'eny gi numbers ong'eyo ni ok en gi numbers nyaka o negotiate gi the other side to negotiation ema kelo dongruok e piny machalo a democratic nation kaka Kenya so ka ng'iyo nembni gi ka aneno ka giyombore matin kamoro 10 gi wiye koro wabedo gi geno ni
ka 87 ka okel to pod pengine gibiro pogore apoga kendo to ok gibiyombore ahinya gi namba malach. The danger mabedo ka namba oyombore malach e parliament, wach ni the ruling party kata party ma president wuoke kobedo gi majority, to wabedo gi parliament ma ok nyal function malong'o kaka nwaneno parliament mar Jubilee, ka the other side okelo kata gima ber manyalo konyo jopiny, to giwacho ni gin gi numbers, ok gidwa chiko itgi. Nikech ka wan gigo kata mana kura to gin ma gin gi kwan mamalo. Giwacho ni gin gi numbers, kaeto gimoro amora mokel ok gidwa discuss in details. Giwacho ni bring it to the house, we have the numbers after all. Koro ma kelo go agoko mamiyo japiny wich wilgo, gimanyo mana kaka ginyalo go kura mondo ginyis ni gin gi numbers. The same thing would happen ka opposition nigi namba maduong' to jo ma ni ruling party onge gi numbers. Ibro yudo ka opposition tijgi koro dong' mana ni wadwa nyisogi ni wan gi numbers. Koro sasa mokel mswada mora mora e bunge to gin tichgi en riwruok tigo piny. To ka ok mano timore, tibro yudo ka the other bit kendo timore ni gilokore parliamentarians seche moko lokore jok ming'iewo. Koro gibedo gigo ohala gi gino ni wan gi numbers, kidwa ni wakal ni gino nikech ine president, ine ma in gi the reins of power. Koro sasa midwaro ni mondo gikal ni gimoro mondo itim go tich kadhi nyime kaka mandate ni obedo, to nyaka ing'iewgi. Kokamano tiyudo ka their leader koro go ala gi numbers ma en go. I have the numbers, miya gima kama mondo adhi awep gi go kure girino. To ka wan gi nembni machiegni, to nyiso ni seche te nyaka wawinjre, nikech kiny ne dwar numbers ga, kiny na dwar numbers gi. Koro sate wayudo kaka wawinjore mondo wago kura e parliament. To kwan kata mna kama kata mna king'e chuny boma ma Nairobi kama bende ton wachi Nairobi en capital city of Kenya, ma bende wenge duto te ng'iyo mana county ma Nairobi. Nairobi bende kata mna kana neno oboke, Nairobi osebedo painted blue. Mano kaluwore gi dho jofwambo. Nairobi koro ka en painted blue nyiso ni kombe mathoth kata mna buore Nairobi ka ng'eni ahinya ma bende jopiny pod rito winjo en lemo mar governor ma bende pok ochiw kata mana otiko. Koko mano county ma Nairobi bende kweth mar Azimio bende osewuok oko kar nyalo margi, ma bende giloyo kombe mopogore. Mano nyiso nang'o kata mana ka nikech Nairobi kae ma bende e chuny, to nawach ni chuny boma mar piny Kenya. Nairobi en a central hub kendo en a host mar countries mang'eny. Embassies karibu 10 tiere Kenya ka. To mano within an embassy, mano en part of country cha. Koro embassy mar America en America. Koro Nairobi en international. Nairobi en wang ma pinje mamoko kwongo gore ka ging'iyo Kenya. To Nairobi en Azimio. Nikech kura mochenda ahinya Nairobi ka en mar governor. To kuche modong' ng'eny gi en Azimio mokawo. Kata king'iyo MCS jo Azimio nigi over 90% kopogore gi achiel mag independence to gi the other side. Koro yudo ka kata ka in the case that no land Sakaja kod buro chuno ni nyaka oti gi jo Azimio. Nikech to Sakaja biro kata mna winjo tich mane nikech kata mna king'iyo nonro ma bende osechiw nyaka gi sani e kombe 17 ma bende nitiere Nairobi, mano od bura, kombe bag od bura 17 e county ma Nairobi. 12 nyaka sani osedhi ne Azimio, manyiso ni 5 emodong' e kweth moko machielo gi. Kata mna ka governor ma Nairobi ponono ni Sakaja biro kawo, obiro yudo kata mna yot mane mar tiyo. Ok odhi bet gi yot mar tiyo. Bro chuno ni nyaka ong'i kaka otiyo oriwore kendo oriwo paro gi jo Azimio. Eko bro bedo gi tich mayot. Nikech kata ko idhi yiero ministers list no jok mage madhi puodho gin mana MCS, to MCS gi majority emeng'iyo. Majority mag MCS ka gin jo Azimio. Koro onge gimoro amora ma Sakaja nyalo biro independently kopono olande kaka governor ma Nairobi ni outrightly gik mobiro pangogo odhi timo independently kaka ja Kenya kwanza.
once no olande kata kolande gadhe ogigadhe kolande to biro bedo gi tich mayot nikech jo Azimio ema okawo Nairobi. Azimio kata king'iyo kura mag president, Azimio ema ni mbele. King'iyo namba mag MPs, Azimio ni karibu yote, MCS karibu yote. Koro Nairobi en blue mana kaka iwachono. Nairobi en blue to mondo mi governor moro amora madhi donjo obed gi tich mayot nyaka o collaborate, nyaka work gi MCS gi. Nyaka bi obed gi kikawo machal gi makoro jowa oketo KICC gi the MCS ma obed elected to hopefully ka Nyasaye oyie ng'at moro amora madhi bedo declared jo MCS gi be nyalo ga ng'ap ma impeach ka gifeel ni gionge gi confidence kode ginyalo impeach to be ka Senate bende jo Azimio ng'eny mano bende kendo koro nyalo hinye nikech kogole mano the deputy will not take office. To ka deputy no bende jo Azimio ok feel comfortable go ginyalo again impeach. Koro iti obro keto cycle moro kanyo mar ups and downs ma kuro focus mar ng'iyo kaka jo piny nyalo yudo pi e udigi, ere kaka chiemo nyalo yudore ne jopiny, ere kaka ohala nyalo dhi mbele maber na Nairobi ka, ere kaka nyalo los nderni, nyalo bedo gi ng'ikruok, ere kaka osiptende bedo gi yath, ere kaka wabedo gi dakteche. Koro en lweny ma ji gore in the house to wiji owil gi jopiny ma kawaida. Niwacho ni kama rwedhi ariyo gore lume ma hinyore. Koro gin gi focus gigore rwedhi kuchocho gigore, lakini jopiny marito mondo mi development ochop negi biro bedo gi hinyruok kata ng'ukruok. Koro hopefully wabiro bedo a working formula to bende nyaka bed ng'at ma is not rigid, nyaka bed ng'at ma is flexible ma nyalo cooperate kendo nyalo liars kendo work gi others. That is mane ko biro bedo gi tich mayot. To kobiro kogo kono yombo ni en gang'o to bende onyalo hinyore. Kata Sonko noyudo kura mang'eny moloye, but nineno ka Sonko chako go kore kaka gik moko nodhi. Koro gima lich ni jopiny osewuoyo, warit the final tallying and declaration mar the winner. Samoro gadhe midhi landi nikech kwante ne pok orumo, kata ka seche moko kanyo Sakaja ne ni mbele kwante ne pok orumo. Samoro gadhe midhi landi. Koro en geno maro noduchi makawuono gibiro lando ayanga. Kok manya koro mga jwang'o par ni manene ne TV ni kanyo gin mana moko kuom pichni ma bende biro e romo mano mar KICC bura Nairobi, kama bende jotelo mopogore ma bende no yier kod kweth mar Azimio romo duchi makawuono e kar romo mar Bomas. Wantiere gi jafombo marwa Eriko Wenga ma bende biro bedo kamiyowa chal mar wach makamano. Kopogore gi mano bende e log tich mikwene mano e lemo mar ten piny Kenya bende wantiere gi Lydia Okeo ma bende osebedo kalonwa chal mar weche mabedo osebedo katimre gi kanyo. Nyaka gisani osekwan kuonde chung'od bura maromo 47 ewi kuonde chung'od bura mantiere e kor gwenge 47 maromo 290. Gisani nyaka romoga jwang' wadhi achiel kachiel nyaka e log tich mar Bomas, kama bende wadhi tudre gi jafwambo marwa Lydia Okeo mar mondo mi onyiswa ni en ang'o ma bende timore e kar log tich mar Bomas, kama bende jopiny mathoth nitiere koda geno. Lydia Okeo kinyalo mana winje yo makare, inyalo mana nyiso joneno magwa ni en ang'o matimore. Total registered voters 84,952. Total valid votes 51,263. Rejected ballots 665. Odinga Raila 24,890. Ruto William
25,845. Wahiga David, 213. Wajakoya George, 315. Luanda constituency, Vihiga County. Total registered voters, 56,307. Total valid votes cast, 34,689. Rejected votes, 534. Odinga Raila, 25,170. Ruto William, 9,085. Wahiga David, 115. Wajakoya George, 319. We will bring you some more of the announcements on the results as we clear them. Thank you. Bringing together, representation from all the 26 constituent parties under Azimio la Umoja. Do we expect also protocol and policy issues? Protocol, I hate protocol. We just want to celebrate each other. Look, there's a governor here. He was originally Wiper. He has one on ODM. He's my brother, Governor Garissa. Is here. Governor Busia is here. I mean, Governor Kajodo is here. I mean, it's amazing. Yeah. And there are people who are pretending there are very many governors. Amazing. Can we call this a PG of its kind? No, kujuana bana. Haiwezi kuwa PG na magavana nini. Unachanganya sheria zetu bana. PG is after swearing in. Azimio la Umoja One Kenya coalition just making his way inside the holding area, the VVIP holding area, and like I said, he is also accompanied Yes.
Sharon podwan tiere e log ticha maduol matao yere pacho ka IBC e Bomas of Kenya kanyo mabende kwan go kata otese mag form 34 e medo donjo nyeksetegi e thuolo machuok mokalo commissioner mano mar IBC Justus Wangaya ogolo duoko mag constituency kata kuonde chung od bura ariyo kama oting'o kanyo Tongarene county no ma Bungoma kama bende omiyo waduoko mano kanyo kama bende Raila Amolo Odinga malaro Compton piny Kenya giotiko mar Azimio la Umoja yudo kwan maro mombulu 2024 kabende Ruto kanyo mar UDA yudo 2025 Wahiga Mwaura yudo 213 kaeto Wajakoya Lushiri George oyudo 315 constituency kata kar chung'od bura ma Luanda county ma Vihiga bende kanyo omiwa mana duoko e thuolo mokadho kabende Raila Amolo Odinga yudo kwan ombulu maromo 170 kaeto William Ruto yudo 985 kaeto kanyo David Mwaure yudo 115 George Wakoya Lushiri mabende mano malaro komno gi otiko marut ni kanyo gi kura maromo 319 kuonde chung'od bura ariyo koro miyo kelo kwana mara kuonde chung'od bura bende oseyud duoko magi nyaka koro sane gi chopo 50 ka bende inyalo paro ni wantiere kanyo gi kuonde chung'od bura 290 mede achiel mano ma diaspora nyaka sechegi Sharon na pod koro warito duoko go maya e kuonde chung'od bura 240 kata kamano ntiere oganda mapodogo tach kako pogre gi jofwambo wantiere gi chief agents wantiere gi agents kata gi jochung' mago mabedo chung'ne jolar kom tend piny Kenya kaeto wantiere gi observers jogo mabende oketo wangi mondo ne ni wechego odhi kare wechego mag ombulu odhi kare kendo wechego mag kweno bende odhi kare e thuolo ni Sharon yena monda tudra achiel kachiel kod observer kata ng'ano mabende keto wang' e wechegi mag yiere na achiel kuom observers mabende nitiere log ticha mar IBC mondo mi onyiswa ni to nyaka no chak bedo ka wechegi osedhi nade nyaka no chak bedo ka wechegi osedhi nyaka mga jwang'o jo bedi geno mane kotenre kod yiero ge ma Debra Akelo mabende en observer machik erokamano nyaka no chak bedo ka nyiswa ni to chenro mar form 34 en gima bendo osebedo ka yware ang'o momiyo wachni bedo kod akaw thuolo malach mondo mitieki kaka no pimno kaka observers okaw thuolo malach nikech forms my constituencies 290 gitenya gibi kae mondo kwan gi achiel kachiel mondo ka ng'ene kweno riwore maber to nyaki chak bedo ka in observer ang'o mise wach kan ing'e observe iseneno ang'o miseneno madang' inyiswa ni to chenro ni dhi nade aseneno ka kweno dhi to dhi mos en mana ni ogidwa ni mondo ji odog waro ni kogol kwen to gol kwen kwano maber ma ji ok bidok ni ji dok e court koro okawo sa but waro ni mondo giyudi kweno ma oriere makata kidhi e court inyalo golo ni ng'ani oloyo kata ng'ani oloyo to oloyo gi kama Itiere bende odiochieng' manyoro nitie tungni mane wasewinjo ne gitenre kod ang'o kaluwore kaka in kaka ng'ano bende keto wang' wechegi mag yiero ang'o mano neno ang'o mane kelo tungni machal kod magi gima notimore wan wang'iyo kaka ji kweno to waneno mana ka tungni timore to nitie ng'at mano kelo kompyuta to emane jok mane kweno okelo wach ka penjo ni kompyuta no marang'o to obila no kawo kompyuta koro gin gi DCI koro okia gima dhi nyime kun
Kaka in observer mabendo ya pinje maoko mano ma diaspora. Pinje maoko ng'eyo wachni nade ahinya to koluwore ni waseneno ka nitie kaka gin gi interest. Gisebedo ka gigo wang'gi ging'iye ni to wachi ma giyiero gidhi ode pacho ka ere kama gikete wachni kaka pinje ma diaspora. Diaspora waluwo gini nikech kata wan oko kuno dala ka pod en dala. Pod wadugo ka, pod wan gi wedewa man ka e. Koro ng'eny jo diaspora luwo yiero ni matek. To kendo gima ji oluoro ni kik wabed gi tungni kaka mosebedo ka timore bang' yiero ka yiero. So interest mar jo diaspora nitie ka mang'eny kabisa. Emomiyo amba biro ka mondo ane gi wang'a. Mondo kata ka duoko ne gi wacho ni nan ka nwatimo joneno mwaneno kako timore. Gin interest mage? Interest mar jo diaspora. Gidwaro ni mondo gimbe giduog dala ka gitim business. Giyud tije nikech bedo oko bolowa, bedo oko ber. Dala home is always the best. So mane interest mwan godo. Wadoni kwa dugo ka to be wawe oro pesa mang'eny mondo economy obed maber. Bende Debra nyiswa ni to kaka observer eri tiju kae kopogre apoga gi bedo to neno to ang'o gini mowinjo tim mar neno ni utiyo tich makare mar motenre kod weche ugu mag neno ang'o mukete wang' waneno ka nitiere weche mang'eny ka nitiere form 34 nitiere hall bende duong' ere kama ufocus kama mande ung'iyo maneno ni utiyo tich makare kaka observers kaka nwabiro wachako kaka ji noyiero. Nwadhi e polling stations, terwa kuonde mopogore, wadhi e polling stations, wana sama giyepe, kaka ji pango line, kaka ji go kura, wa make sure ni ji go kura kaka dwarore, mondo kik riemb jok moko. Kaka nantie a station mar Chelati Primary School mantie Yorunda kocha, to Kimskit nok ti. Koro kaka observer wapenjo nta koro kaka Kimskit ok ti to jogi to giwacho ni gin voters koro botimo nang'o. Mano chuno gi magidhi magikelo manual register magikelo maji ogo ombulu. Koro wana jo neno kwa neno ka nitie gimoro marach mono to wapenjo. Ato bang' mano wabotimo report mondo wang'e ni wami jo IBC kaka wan observers no waneno nang'o. Ere ginene mano ane kaka Chelati nonego beni ji yepo sa 12 to ne giyepo sa 2 to ji chako gocho sa 3. Koro mano be wapenjo gi koro uchako modeko upo medo jogi sa so no med jogo sa koro wan observers waneno to kwaneno gimoro marach to wapenjo mondo odhi maber. To bende githoro miyo uduoko pono ni upenjo gimoro kata neno ka gimoro dhi marach ben ti reaction magikawo moro amora maneno ni gitime gimunyiso ginoko so pod weche dhi adhia ka medo kethore ben tire example kama ranyisi moro minyalo nyisowa ni manu wacho ne gito gitimo kama koso sebedo kaka ne wapenjo mar kane Kimskit nok ti to ne gidhi kelo manual register ma jogo dhi nyime koro ne ging'iyo manual to ji vote koro gitimo giwinjo ka wapenjo. Ka ing'iyo kaka observer wachne onyaka thuolo marom nade nikech wang'iyo ni IBC omi thuolo mandala 7 kata kamano ni geno ni maybe kawuono kiny rucha odiochieng' moro mabende wachne nyalo bire giko. Ok wang'iyo wan mana ka warito kaka IBC keto gigo to nikech ji mang'eny jo iluongi ni ROs mae constituency 290 go ng'eny gi osechopo ka. Emani chakre kane gichako kweno ng'engi ne pok ochopo Nairobi koro nyiswa ni ng'engi osechopo koro kweno bo chako dhi piyo nikech ka gisebiro gi verify to gikweno piyo kamano. Kapok watieko nyise jokanyana wach moro kotenre kod anisani koro chunyi gimedo njawre gimedo rito ni ok gine ka rumo wuoye kodgi wach mogik ka koro watieko. Wach mogik mada anyalo nyiso oganda jonam wabeduru mos. Warituru kweno beduru mos gini dhi maber to aneno ka kweno dhi maber to warita mondo gima IBC bro wachonwa to wabro kawo. Erokamano. Sharon mano kanyo observer kata nyano mabende keto wang'e e wechegi mag yiero Debra kelo koya pinjego maoko ka bendo nyiso wa kanyo ni gin bende giketo mana wang'gi thoth seche go bende wamedo nyiso ganda ni waketo wang'wa to gineno ka gima time kara seche medo mana dhi nyakora mgaji wang' meda ka ukwe nikech ma en chenro mabende kawo thuolo mondo mi ang' tieke kanya kesechegi kuonde gwombolo 40 kod adek 200
4,230 mosechopo kaka bende odong' mana matin kende to girumo. Kaeto kuonde chung' od bura kanyo moselanda duoko mag gin 50 nyaka sechegi ka bende pod waketo mana wang'wa mondo mi ang' wamiwe mago matucho parne chik mar Kenya omiyo duol matao yiere pacho ka IBC ndalo 7 maneno ni gitieko chenro duto motenre kod kweno magombolo kendo lando jalo mabende abro tingo bandera kata abro bedo jatend piny Kenya bang' chenro ni rumo. Mana kain gi penjo Sharon Adwe kachiel nyaka studio. Lidero kama na inya onge koda penjo ang'eni kweth mar kata mana duol mochung' weche mag yiero mar mano IBC pod biro medo chiwo nwa kata mana iluongo ni reports kaluwore kod kwan ma osedonjo kaluwore gi kwan ma bende pod gi kwano. Ero kama na inya Lydia Okeyo nyakwara muge jong mana kaka nisewinje kinde mosekalo commissioner mar IBC mano Justus Nyang'aya kanyo kawacho weche ka bende gisani koro kwan mag kuonde chung' ute bura maderom ewi 290 ema bende gisani osepuodhi. Koro bedo mana hori e kinde ma bende duol mochung' weche mag yiero IBC medo kwano ombulu. Mago gin ombulu ma bende ineno e TV ni kanyo kanya kasani kuonde chung' ute bura mano maromo 290 osekwani. Koro iori ibolori aneno ka moko kuomu e mbui mago mag Facebook penjo ni duoko ilando sadi. Gisani pod gitimo mana kweno kendo gipuodho mar neno ni ombulu makamago nodonjo e yo makare kweno bende otim e yo makare. Duto teko osekwani kuonde chung' ute bura kata mana constituencies 290 eka gibiro lando duoko makamago ayanga. Bende ni neno kata e kar romo mano mar KICC kama bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' ma kawuono nitiere kod romo. Bende ni neno Kalonzo Musyoka jatend duond bura mar Wiper bende osechopo e romo makamano. Ka bende odiochieng' ma kawuono kopogore gi Kalonzo Musyoka bende wantiere gi Martha Karua mano jalup jating' ndai mar kweth Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma bende igeno ni dhi chopo e kar romo mar KICC ka bende en wendo modhial. Odiochieng' ma kawuono jal ma bende nyalo bedo ni penjore ni en ang'o matimore KICC. Odiochieng' ma kawuono KICC nitiere romo ma bende obagi gi riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. To romo makama en mana mag jotelo ahinya moseyier e yiero mawang'ni. Jotelo mosepuodhi e kombe mopogore ma bende odiochieng' ma kawuono chopo e kar romo mar KICC. Wantiere gi jafwambo marwa Eric Owenga ma bende biro bedo ka kelonwa wach makamano. Kok manyakwara muga juangi sani adwaro tieri nyaka e kar romo mar Bomas mano kama bende en log tich mikwane ombulu. Wawinja neni nang' madhi nyime gi sani. 70,224. Total valid votes 40,672. Rejected ballots 413. Kitui West constituency, Kitui County. Total registered voters 59,047. Total valid votes 36,482. Rejected ballots 448. Odinga Raila 27,673. Ruto William 8,363. Wahiga David 143. Wajakoya George 303.
Sorry, Hali. That one, yeah. Okay. Just. Sorry, that was consultation, something that was not clear. It has been cleared. Kiambu constituency in Kiambu County. Total registered voters, 87,076. Total valid votes cast, 56,546. Rejected ballots, 392. Odinga Raila, 14,860. Ruto William, 51,050. Wahiga David, 318. Wajakoya George, 318. Bomachoge Chache constituency, Kisii County. Total registered votes, 49,301. Total valid votes cast, 32,789. Rejected ballots, 328. Odinga Raila, 23,390. Ruto William, 9,254. Wahiga David, 50. Wajakoya George, 95. We'll bring you some more as we verify and clear them. Thank you. Nyakoro mga juang mino kanyo na chil ka wuki lug tich mar kweno mag jotend piny Kenya kramna lemo mar jotend piny Kenya kama bende commissioner mano mar IBC Justice Wang Nyang'aya na miyo jopiny kata mana status update kaluwore gi weche mabende osebedo kramna kochiwo kanyo. Nyaka sani kaluwore gi kwan medruok mag kuonde chung'ute buora ma osemedi gin 3 makoro nyiso ni osekwana kar chung' od bura 50 kod 3 ewi karo chung' od bura mantiere pacho ka 290. Iwinjo kanyo ka owacho mano results kata mana duoko e kar chung' od bura ma Kitui West kama bende Raila Odinga oyudo kura 27,000, 673. Ruto oyudo 8,363. David Wahiga oyudo kura 143. Ka George Wajakoya Kitui West
West oyudo kura 303. Kiambu bende winjo kanyo ka ochiw duoko mar Kiambu. Kama bende Raila Odinga e kaunti ma Kiambu kata mana e kar chung' od bura ma Kiambu oyudo kura 10,860. William Ruto oyudo kura 51,050. David Wahiga oyudo kura 318. Wajakoya bende oyudo 318 Kiambu. Bomachoge mantiere e kaunti ma Kisii. Raila Odinga oyudo kwan mar kura 23,390. William Ruto oyudo 9,254. David Wahiga oyudo kura 50. Ka Wajakoya George oyudo kura 95. Mano Bomachoge. Mano gin kuonde chung' ute bura mano madiroma 3 ma bende gisani koro osemedi. Kwan duto te ma bende osepuodhi gi duol mar IBC mano e kar chung' od bura 53 ewi kar chung' od bura 290. Kweno ma bende pod dhi nyime. Wewa winjo ni ne wachang 413. Odinga Raila 34,044. Ruto William 6,202. Wahiga David 99. Wajakoya George 327. Kiambu County had read, but I don't have it here. Do you want it read again? Okay, we'll do. Okay, we'll do that. Ndekora magajuang mano commissioner mar IBC Justus Nyang'aya nodwaro nuoyo kendo mano kar od bura mano ma Kiambu ma bende nosekwano kar od bura ma Kiambu. Raila Odinga noyudo kura 14,860. Ruto noyudo 51,050. David Wahiga noyudo kura 318. Wajakoya noyudo 318. Kinde ka kinde ka bende gibiro bedo ka giloso, wabiro dhi kachiel mar mondo mi wawinj gima bende giwacho. Kanyaka sani kar od bura 53 ewi kar od bura 290 ema bende osekwana nyaka gisani. Parni studio kan kenda e student regi jonon siasa antiere gi Meshak Odede kanyakla gi Steve Owino ma bende bro bedo kwano nogodo siasa mar mondo mi wane ni piny Kenya bende gisani ochomo kanye. Kar romo mar KCC kama bende kwith mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro bedo koda romo margi bende bro bedo kwadhi achiel kachiel mar mondo mi wang'e ni en ang'o matimore. Ka bende sani nyakoro mga juang'e en saa 5 gi dakika 30. Ken gedo marwa ni romo makamano biro chako saa asaya chakre sani. Parni Kalonzo Musyoka jatend duond bura mar Wiper osechopo kanyo. Ka bende gisani koro irito mar Martha Wangari Karua mar mondo mi ochop kanyo. Ka bende gin duto te ji ariyo ma bende nyiswa ni nyaka sani Martha Karua osechopo e kar romo mar KCC. En kanyakla gi Kalonzo Musyoka duto te ma bende gin wendo modhial e romo makamano. Ponono ni romo makamano biro chako wabiro bedo kwa kilo ni romo makamano achiel kachiel. Meshak Odede, Steve Owino. Winjo kaka kwan medo donjo. Sani koro osechopo kar od bura 53 ewi kar chung' od bura 290. Kwan makamagi kata mna kweno makamagi ineno kadhi yo machalo na de Steve. Aneno ka en slow. Ineno ka gidhi mos. Gidhi mos. Dawa er mondo Chebukati ginane omed okasre. Yoda mondo pio land jatelo. To dongin mana iwacho ni gintiere nyaka gi chieng' wuok tich mar lendo ndala bere. Gintiere gi 7 days. To ka luwore gi kaka gimede gidhi mos. Not unless ni ok giland the actual magisetimo nikech according to information ma wan godo from here kanyo en ni jo constituencies mose bedo verified oingo 53 ma mantiere e screen kae.
koro de waginene wadwaro mondo Chebukati ginene o double up ka gin osewuok e 8 to dhi e 12 tables onyalo double it to be 24. IBC ni gin nosingo ne jopiny ne gisingo ne jopiny ne gibiro bedo ka gikweno kata ka ikweno mos te en kweno mochiny. Kweno to inyalo en kweno mochiny nikech kata ka gi double up be pod inyalo kweno mos but koro obiro bedo double the actual ma ginyalo timo ka gin the current number. To be nitiere ng'ikruok mane gin ka ng'iyo duoko ma wuok presidential nikech iyudo ka spoiled votes ingo mar Wajakoya to gi Waura combined. Mangiso ni nyalo bedo ni ne nitiere ng'ikruok e kar civic awareness ginene mar education mar mane jo IBC onego bed ni timo ne jopiny madhi go kura. Kata ka luwore gi nitiere idadi mar jok manyien mane o register go kura. Aparo ni nok gitimo the civic awareness ma koreseo IBC ni nok gipuonjo kata mana jopinje yo makare nikech kata mana kwaneno kata mana county mano kar chung od bura ma Kitui West rejected kata mana kwano ombulu mano kethore e kar od bura ma Kitui West gin 448 tang'eni gin duto te bende waseneno kata mana ka commissioners mag IBC osebedo kata mana ka kilonwa kwan makamagi. Koro mano ngiso ng'ikruok side mar IBC nikech onego bed ni gin Independent Electoral and Boundaries Commission mano is mandate margi mar educating the public kaka gidhi go kura, mar availing materials mag go kura, mar ng'iyo ni gin gi the right numbers mar jok madhi ng'iyo tayo chenro mar go ombulu to gi kwane to gi process ma clear mar transmitting, verifying to kod lande. To mano en observation ma neno kanyalo make nikech ka nitiere ng'at mani luongo ni spoiled vote to en mano dhi bet namba 3 e ginene e kura mar president. Most kura mang'eny okethore, iyudo ka moko ni stray, moko nogo marach. To hopefully ni gidhi tiek haraka mondo mi ginene ngima odog back to normal. Nitiere jok mane oringo dhi dala ni pok giduogo e tich, pok giduogo kata e boma, gito ng'iyo ni to ang'o madhi timore bang' lendo. To mangiso ni Kenya mangima wang' gi ng'iyo gima dhi timore Bomas. Koro kata ka gin gi that time okonego bed ni koro gitimo slow, okoro kata gitemo slow ka gineno ni gin gi time. No, wan nitiere jok ma alsas gi idho, koro ginyalo ng'iyo kaka ginene haraka. Joma nigi alsas beda mos gi hore ahora. Nitiere alsas, nitiere tuo mar sukari, diabetes, nitiere pressure. Koro iyo riti bolori nikech beda neno kata mana kamoko kuom jotelo mopogore bende osebedo ka biro kata mana e mbui magi ka bende gijiwo oganda mar mondo mi obed koda horuok. Kaka mano Meshak Odeda kene gi pachi nyaka sani IBC osekwano kar od bura 53 ewi 290 ma bende osepuodhi. Ineno ka chenro ma kamano dhi nade? Aneno ka tallying, mano gitimo tallying mar form 34Bs ma koro gitieko go lap mogik kaeto mano ema bro generate negi 34C ma jatelo kata jakom mar IBC bro lando godo duoko official. Aparo ni kaka gidhi, aneno ka gitemo medo desks mondo gini odhi piyo kabisa. To an gima mora ni gik ma wanene board dhi maber, omiyo jokanyanam wamiya uru IBC thuolo mondo gitim. Nyalo bet ni ok gidhi gi pace mane waparo nikech kata an pacha ne paro ni sani nonengo bed ni gisetimo mang'eny moingo mano nikech pok gichopo kata nus. Ne pacha paro ni e sechegi ne biro yudo ka gisetimo mang'eny moingo mano. To mana kaka Steve owacho, kamoro dipo ni gisetimo mang'eny moingo mano lakini mosekete board kacha to en namba mar 50 gi wiye. Nyalo bedo gi geno ni kamoro nitie moko ma gisetimo to pok gi upload. Dipo ka obedo kamano.
but so far so good. Wabedu gi muolo ka warito IEBC. Oganda bede gi kwe gi bede gi horruok. Bedu gi horruok jokanana. Kaka manyako Ramogi Jwang mine TV ni kanyo en karomo mar KCC kama bende moko kuom jotelo mawuok e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance obago romo odiochieng' ma kawuono. Kaka manyako Ramogi Jwang we wawinjane ni en ang'o madhi nyime. Tukisalia kusimama, niombe watumishi wa Mungu, Shehe Jumangao, halikadhalika Apostle Musili, watuweke mbele zake jalali kwa maombi mafupi. Shehe. Natuombe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Malikul Quddus. Ya Salam. Ya Mu'minu. Ya Muhaiminu. Ya Azizu. Ya Jabbaru. Ya Mutakabbiru. Ya Hannanu ya Mannanu. Tunakuomba ya Allah ubariki wa Kenya, uwape amani. Tuko kwa uchaguzi ya Allah, kila Mkenya na wasiwasi ya Allah. Tunakuomba amani. Wewe jina lako ni ya salamu mwenye amani, tunakuomba amani. Leta amani mashariki, kaskazini, kusini na kila pembe ya nchi, leta amani ya Allah. Leta mapenzi kwa Wakenya wote. Tusipigane kwa matokeo yatakayotangaza ya Allah. Tunakuomba ya Allah mpe ushindi Raila Amolo Odinga. Ashinde kura zote, awe rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Bariki Uhuru Kenyatta kwa uzalendo wake wa kupeleka Kenya mbele na maendeleo ya Allah. Mwenyezi Mungu mtukufu, mbariki pia na naibu wa rais wetu Mama Martha Karua. Mpe nguvu na maarifa, aongoze kana mote Kenya kwenye ufanisi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu jina kutukufu. Tubariki na utukubalie. Rehema na amani zimshike Mtume sallam, swahaba na jamaa. Walhamdulillah rabbil alamin. Amen. May we pray. Heavenly Father, we want to say thank you, particularly this time that we are gathered in this auditorium just to pray and to say thank you even for the recently concluded campaigns. And Lord God, even as the counting of the votes is going on, we want to pray for peace in our country. We know that situation doesn't look well, but we're looking upon the heavens to get help that comes from you. And we are praying, my Father and my God, against every spirit of stealing the votes. I want to pray that, Lord God, it shall come to pass, even as the Kenyans went to vote, that your will prevail. We want to pray for the incoming President Raila Amolo Odinga. We want to pray for the Deputy Martha Karua. We want to pray, my Father, my God, even for the Prime Minister Stephen Kalonzo Musyoka, and everybody, the governors, the MPs, the women rep, and everybody that has been
God elected and those who are still waiting for the counting to be able to end, we pray for your peace. Even as this conference begins, we trust in the leadership of the Lord Jesus Christ, our Lord. And everybody say amen. May we be seated. Thank you, man of God. May God's grace be upon you. Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Martha Karua, Your Excellency, former Vice President, Senior Counsel, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, governors, elect, members of Parliament, distinguished guests, may I now, with all humility, invite the Secretary General of the Azimio One Kenya Coalition Party, Honorable Junet Mohammed, to guide us in the next bit of the program. May we accord him a round of applause. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the Prime Minister, the Excellencies, the Governors-elect, members of Nyakora mgajuanga mano en romo mar KICC kama jotelo moyier kod kwith mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance oduchi makawuono gi bago romo mar gi mabende nene TV ni kanyo mano Junet Mohammed mabende loso kanyo ka bende wilo modhiala oduchi makawuono e nyasi e romo mar KICC en Martha Karua mabende en jalup jating ndai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kanyakla gi Kalonzo Musyoka mabende en jatend duond bura mar Wiper. Shak odede kanyakla gi Steve Owino. Anoka sa dhi mapiyo pia anoka sa koro seromo sa abich gi dakika 40 kod adek. Chenro makamane gbedna teko sa uchiel mar mondo miawi achiw thuolo makare. Nenya wadwa Simfros Okinda mar mondo miodhi anyanga gi chenro makama. Rangi no nyisigi mar mondo migirwak rangi ma blue. Kineno kacha kata mna kani wacho ni mine ema samoro ng'iyo rangi. Kineno rangi mana kanyo bende neno blue adier mana matin. Aneno rengo orwako blue, aneno Martha Karua orwako blue to mamoko nok giyudo memo. Kich mana wachi mugi kwati ko chenro bakama. Kacha kodi mesha kodede. Aneno ka chenro gi mar mkutano makawuono osechakore kendo ero Secretary wuoyo Junet Mohammed aparo ni omedo rwako jogo mosedonjo e bura makawuono. Ang'eyo ni nyochiwnegi memo mar rangi ma blue to chapi girom giwuo kanyakla kaeto giwacha nena gi jopiny report moro matin ma ginyalo miyo jopiny kaluwore gi kiwango magintie kaka jotelo. Erokamano nya Steve Owino kwatiko chenro makama wachni mogik e buo nyiriri 30 kipachi mogik. Dakwara yikwara mogajwang ni wabed gi horruok ma nikech kama wasechope ni ochopo kama koro wadhi celebrate koro ng'at ka ng'ato ika nyadiende moro nyagwende moro joma yang'o dhok bende kiyang'o dhok wabed gi horruok nikech idhi land jakom kaluwore gi kwan ma wasegoyo to wabed gi horruok nikech IBC madhi timo lendo official koro wabed gi geno nikech ka wadhi mbele. Erokamano inyamesha kodeda goni erokamano kanyakla gi Steve Owino kuom yuoro wa kendo budho wachakre sa achiel mar okinyi nyaka sani koro wareyo mano sa auchiel mar odiochieng'. Koko manyakora mgajwangi sani koro abiro wiyi gi romo mano mag jotelo moyier kod Azimio madhi nyime e kar romo mar KICC. Manate chenro ni nyinga Sharon Ong'ao ritur masani. Haya, kaunti ya Tana River wakiongozwa na gavana yuko hapa, nimeona Meja Godana, Hashaka, Said Haribai na nimeona ndugu yangu pia ya Bura amefika. Asante kwa kufika. Kaunti ya Taita Taveta kwa hapa, Dan Mwashako, Senator Maruma na viongozi ambao wamechaguliwa sasa hivi. Asanteni sana. Kaunti ya Lamu, Ruweida Obo na Mheshimiwa Mudhama,
Lamu East, Lamu West. County sasa tumemalizana na Pwani. County ya 14,760. It stands right now at 14,860. So let me read that again, the entire constituency. Kiambu constituency in Kiambu County, total registered voters 87,076. Total valid votes cast 56,546. Rejected ballots 392. Odinga Raila 14,860. Ruto William Samoei 41,050. Waihiga David 318. Wajakoya George 318. Kitui Rural in Kitui County, total registered voters 55,000. Total valid votes 32,821. Rejected ballots 337. Odinga Raila 24,669. Ruto William 7,845. Waihiga David 117. Wajakoya George 190. Kabondo Kasipul constituency, Homa Bay County. Total registered voters 59,910. Total valid votes 42,429. Rejected ballots 155. Odinga Raila 42,088. Ruto William 260. Waihiga David 16. Wajakoya George 65. Thank you. Iko hapa amerudi na wengine. Sasa tuende huko Kajiado. Kajiado iko hapa, gavana mwenyewe amerudi Olelenku. Mheshimiwa Memusi senior iko hapa. Kajiado Central, Kajiado South iko hapa, Kajiado East iko hapa. Kajiado yote ni Azimio. Azimio. Watu walikuwa nafikiri ni mchezo. Walikuwa nafikiri ni mchezo. Sasa tukuje Nairobi. Narok pia iko hapa. Kwanza kabla Nairobi, Narok iko hapa. Tumalize na Nairobi. Narok iko hapa, mama ameshinda Kajiado North. Kuna wengine wanakuja. Narok iko hapa. Kilgoris, former minister ya Interior Julius Sunkuli iko hapa. Amerudi kama mbunge wa huko Narok. Na mama ni Kajiado, Narok North. Ameshinda. Sasa Nyandarua iko wapi? Nyandarua iko wapi? Nyandarua iko hapa. Kwenya Thuku iko wapi? Na Kireao Karaho wa Olkalau iko hapa. Inawezekana
ishawezekana. Sasa Busia, no, hiyo nakuja huko. Unajua tuliangusha watu mbaya sana, 70% ilishindikana. Busia iko wapi? Simama juu, wakiongozwa na governor. Sasa Busia ni ile kitu inaitwa suit, iko hapo, wamekuja na koti yote. Governor, women rep iko pale, Rafael Wanjala, Matayos, Teso North, Butula, hiyo ilikuwa suit mwenyewe. Budalangi, Funyula, then tuende Kakamega sasa. Kakamega ndio watu wameangushwa mbaya sana. Hiyo ilikuwa massacre. That was the biggest massacre in this election. Sasa tuko hapa na mbunge wa Lugari, anaitwa Nabii Nabwera. Iko pale MP wa Lukuyani, anaitwa Mugabe. Iko pale Lurambi, Bishop Khamala. Iko pale MP wa Ikolomani, Mheshimiwa Shinyalu. Iko hapa women rep, anaitwa Elsie Mohanda. Iko pale MP wa Navakholo, anaitwa Emmanuel Wangwe. Iko pale Tindi Mwale, mbunge wa Butere. Tuko pale na Mheshimiwa Mumias East, anaitwa Peter Salasia. Sasa tuende huko Samburu. Iko pale Matungu na Bulindo, iko hapo. Niliambia nyinyi ilikuwa masaka. Iko pale Mheshimiwa wa Khuisero, anaitwa Seka Miradi. Pale watu waliona gisa. Mambo kama hiyo haijafanyika popote, ilikuwa hatari. Tuende Samburu sasa. Tuko hapa na Mheshimiwa Naisula Lisuda, mbunge wa Samburu West. Tuko hapa na mbunge wa Samburu East, Mheshimiwa Lenton Join. Sasa nafikiri tukuje Nairobi, si ndio? Nairobi simama juu. Nairobi pia ilikuwa masaka. Nairobi is under curfew kwa sababu watu walinyoroshwa mbaya sana. Iko pale mbunge wa Lang'ata, anaitwa Jalango. Jalango mwenyewe iko hapa. Iko pale mbunge wa Mathare, Tom Oluoch iko pale. Mbunge wa Kamkunji, Mheshimiwa Yusuf Hassan. Tuko hapa na Chief Whip ya County Assembly, anaitwa Imatok. Tuko pale na Mheshimiwa wa huko Kados iko pale. Tuko pale na Mheshimiwa mwenzake. Iko hapa mbunge wa Kibra, anaitwa Orero Mwalimu. Iko pale na Mheshimiwa MCS wengi ambao wameingia hapa. Karibuni sana. Istarehe iko hapo Amos Moago. Walikuwa wanataka kuibia yeye, ilishindikana. Mpaka sasa akasema waje atangazwe tu. Iko hapa Mwenje mwenyewe, iko hapa Mwenje. Mwenje ya zamani, sasa mwingine amerudi. Mtoto yake amerudi. Sasa Mwenje iko town. Tuko hapa na chairman wetu wa ODM, Mheshimiwa wa Makadara, George Omwera Aladwa, amerudi. Iko pale Mheshimiwa Babu Owino, ambaye Embakasi East, kura yake na mpinzani yake tofauti 30,000. Iko hapa mtu ameangusha lawyer ambaye alikuwa na nyata hapa town na ndefu ndogo ndogo, anaitwa nani? Nelson Harvey. Amenyoroshwa hapa Westlands na timu Wanyonyi. Jamaa ameenda nyumbani, angoje petition ya Supreme Court. Yule ni lawyer, ameangushwa na lawyer mwenzake. Mdomo tu hapa town. Sasa nafikiri tumemaliza. Women rep wetu amenyorosha, si mnamjua? Yule mama alikuwa anatembea hapa town na sijui alikuwa anauza blanketi sijui nini. Ameenda nyumbani. Iko hapa Esther Pasaris iko hapa. Sasa Trans Nzoia, Caleb Amisi iko hapa. Sasa Kakamega nimesahau. Kakamega iko na acting governor bado. Iko chini yetu bado. Acting governor iko hapa, simama governor. Anangoja hand over kwa governor yetu uchaguzi ikifanyika. Trans Nzoia governor iko hapa. Anaitwa Bwana Natembea. Amenyorosha watu mbaya sana. Trans Nzoia ni Azimio. Iko pale na Mheshimiwa Caleb Amisi, mbunge wa Saboti, tena amerudi pia kutoka Trans Nzoia. Iko pale wa Bisau. Bisau iko pale Kiminini na Simiyu Cheranganyi. Patrick Simiyu. Ulinyorosha mtu. Hata sikujua hiyo. Sasa unaona Trans Nzoia sasa ni Azimio. Sasa tuende Bungoma. Bungoma iko hapa mzee wa kazi,
kushinda hii ni ngumu. Anaitwa John Waluke Koi. Hata ufanye nini lazima rudi bunge. Mtu ajabu sana. Amenyorosha watu. Haya, Nakuru. Nakuru pia nasikia tuko na watu. Arama iko wapi? Arama merudi. Mpige makofi huyu mama. Huyu mama ameangusha mtu naitwa Kimani Ngunjiri. Ameenda nyumbani. Kimani Ngunjiri ameenda nyumbani. Anaitwa Irene Njoki. Mrembo. Mimi hakuna kitu imenifurahisha zaidi ya hiyo. Wacha hii mzee aende apige kelele huko nje. Kelele yake ilikuwa mingi. Sasa nataka niwaalike wachache 1, 2, 3 tuseme ili tusikie vile viongozi wanasema, na nimeshawajulisha madhumuni yetu ya leo. Unajua Trump wakati aliona hali ni mbaya amesema stop the count. Sasa nataka kusimamisha hesabu. Hii imetosha. Zaidi ya hii sasa we can donate some people now. Sasa tuko hapa wale watu ambaye waliambia mtu tutakuletea 70%. Mnakumbuka? Hapo nyumbani kwao pale hao wanaishi, gavana iko hapa. Anaitwa Mheshimiwa Ututilo. Ameshinda. Senator yake pia. Na mimi naomba uchunge watu vizuri senator. Usionee watu. Anaitwa Osoti iko hapa. Iko hapa Mheshimiwa wa Luanda. Unajua? Wa Luanda. Engineer mwenyewe iko hapa. Maungu. Engineer karibu sana. Haya sasa tuende Meru. Meru sasa iko hapa Mheshimiwa Apuri Mpuri. Nakuja. Iko hapa Apuri Mpuri amekuja kutoka huko Tigania East. Karibu sana nitakuita. Sasa Kisii iko hapa. Senator iko hapa. Governor pia ni Simbarati. Women Rep ni Doris Donya iko hapa. Sasa tuachie hapo tu kwa sababu zaidi ya hii Wakenya watastuka. Roho naweza simama watu. Sema hiyo watu wamechukua nchi yote, tuachie hapo tu. Tuko pale na West Pokot. Baringo. Anaitwa Mheshimiwa Kamketi iko hapa, amekuja. Amenyorosha watu. Turkana iko wapi? Turkana governor ni Jeremiah Lemurkai. Jeremiah wa ODM iko wapi? Then tuko hapa Mheshimiwa Jubilee wa Turkana South. No, Turkana East. Tuko hapa na Turkana nafikiri South, Turkana no. Hii maneno imeenda bana. Hii maneno imeisha. Mombasa nilianza nao Mishi Mboko iko. Mishi Khamis Mboko. Sasa nataka ili tuende Boma sasa nataka nialike watu wachache kila region mtu moja on their behalf dakika moja then tuite leo ilikuwa siku ya kuonyesha vile jeshi inakaa. Nani mebaki? West Pokot iko hapa amefika. Sijui watu watapata wabunge wapi safari hii. Karibu mama. Sasa nataka kualika kila area mtu moja tuchukue dakika chache then tuite viongozi. Sasa Kilifi tumeshasema. Nilikutaja Ken Jonga. Sasa nataka tuanze na huko Northern Region. Mtu moja nafikiri naweza ita Mheshimiwa Fara aje wasalimie dakika moja then tuende huko Eastern, Lower Eastern hapa namna hiyo dakika moja lakini dakika moja na governors pia wachache then tuende kwa viongozi. Sasa kuja tu. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Tuimbe, tucheze sote. Kenya yetu. Asanteni sana. Tumefanya kazi nzuri. Iliyobaki sasa ni hii ya presidency. Now we are confident we're going to win that also. So let's move together. Let's move together and transform this country for the better. Thank you. Haya, kwa upande huko hapa Eastern tunaweza sema Governor Mahmud aje awasalimie dakika moja.
Thank you very much. I think I want to say congratulations to all elected leaders. We are lucky to be here. In Marsabit, we have 4 constituencies. 3 have been grabbed by Azimio. We have 20 wards. We have delivered 16 MCAs out of the 20. And I want to say congratulations to all elected leaders. Thank you very much. Kwa niaba ya Meru, Tarakaniti, Embu, Mheshimiwa Purimburi. Dakika moja. No mpeo. No mpeo. Mheshimiwa Mjamboni. Kwa majina Tampuru Mtawaburi ambaye ni party leader wa chama cha Nopeu. Nopeu katika Meru community tumeweza kupata viti 2 ya MCS na Kenya mzima tuko na 10. Ni chama mpya. Na bando Igembe Central tumepata Azimio Mheshimiwa Mr. Kele, na Imenti South tumepata Azimio, na Tigania East. Kwa hivyo tuko MP 3 katika Meru community. Hebu nipigeni makofi. Na tumeweza kuleta kura mingi. Hasa number 1 ilikuwa ni Tigania East ambaye Raila Amolo Odinga kwangu alikuwa na 28,000 votes. Alafu William akiwa na 29 akamshinda 1,000. Kwa hivyo nasema kwamba lazima tujipange. Lazima tujipange tukijua kwamba kuna mahali tunaenda. Eti ya kwamba wakati umefika hakuna maana kupembeleza punda mteremko. Ashili teremke wakati wa kupanda utipembeleza. Sisi wa Meru tuko na imani na nyinyi. Tuko na imani na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko na imani na mandamu hapa, tuko na imani na Raila Amolo Odinga. Na tunajua kwamba hii serikali hii lazima Raila Odinga hapizwe akiwa rais wa nchi yetu ya Kenya. Na hakuna shortcut na hakuna mchezo. Kwa hiyo masasa Mwenyezi Mungu awabariki. Na chama yangu inaitwa Nopeu. Nikisema Harambee mnasema Nopeu. Harambee Nopeu. Jibu Harambee Nopeu. Hata akiiba Nopeu. Mwizi wa Kemorer Nopeu. Mwizi wa wananchi Nopeu. Thank you so much. Asante sana Mheshimiwa. Haya, kwa niaba ya Makueni, Machakos na Kitui, Mama Mudhama, Senator Agnes Mudhama. Wacha wasungumuse. Habari gani? Nzuri sana. Tuimbe, tucheze sote. Kenya yetu hakuna matata. Jambo bwana. Asante, Your Excellency, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Your Excellency Deputy President Martha Karua, na waheshimiwa wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Basi kule Machakos ni Wiper Azimio. Wiper Azimio inawezekana. Azimio inawezekana. Kule Machakos tumelima kabisa, na si Machakos peke yake, Ukambani kwa jumla tumelima, yote ni Azimio. Azimio we've delivered in Ukambani, and we are saying in Kenya, Azimio is the party. Azimio will have the next 5th president of this country. Muna imani? Mbona hakuna makofi? Kwani mnaogopa? Najua sisi wengine hatuogopi. Tunamenyana, tunapambana na tunaleta. Si ndio? Basi tuendelee kuomba, tuombee amani. Na sisi wote ambao tumechaguliwa, Mungu atusaidie tuweze kupeleka Kenya yetu mbele. Asanteni sana, Bwana awabariki. Nataka kutambua kirasmi Mheshimiwa Kinango anaitwa Gonzi Rai. Karibu sana Mheshimiwa. Huyu ni mtu muhimu sana. Wacha yeye ndio aongee kwa niaba ya watu ya Pwani. Kamuti. Gonzi Rai. Kwa niaba ya Pwani, Gonzi Rai. Asante sana waheshimiwa viongozi niliochaguliwa. Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka ambaye pia ni Prime Minister wa Jamhuri ya Kenya, viongozi wote mliochaguliwa, nataka niseme neno moja. Kenya imeumia kwa muda mrefu sana.
mikononi mwa viongozi wasiojua utu. Wakati umefika na tunawaomba viongozi wetu watatu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, kwamba kama kuna kitu ambacho kinataka kuzikwa katika mwaka huu ni corruption. Liondoke hili jinamizi, hii nchi itaweza kujitawala. Tuko na watu ambao wanatosha na wanaweza kufanya hii kazi, na tukahakikisha kwamba wale wafisadi wote hawatakuwa miongoni mwa jamii yetu, na hilo jambo lipewe kipaumbele ili tuhakikishe kwamba tumeokoa hali. Tumepigana vita vya kutosha katika chaguzi zote. Chaguzi huu umeonyesha kwamba Kenya inataka kuleta mabadiliko. The time is now. Kwa hivyo tunawaomba tuwe tumekata shauri kule Kwale, tumesema yote yanayoendelea, lakini tulikuwa tukitishwa, na hivi sasa tumekata shauri kwamba tutakwenda bega kwa bega na baba ili tuhakikishe kwamba mabadiliko yameonekana na Kenya inatambuliwa katika ulimwengu huu. Kwa hayo mengi, na waomba muwe na subra. Huu uchaguzi matokeo yashatangazwa tayari mbinguni, bado hapa nchini, lakini mbinguni kazi ishamalizika. Sasa tunasubiri tutangaziwe ili tuseme Raila Amolo Odinga na Martha Karua wanachukua kiapo. Hiyo kazi imemalizika. Kwa hivyo tusitie hofu, uoga haufai. Tuko imara na tunatosha, na inawezekana. Mungu na atubariki. Asante sana. Naomba tufupishe kwa niaba ya Kisii Nyamira, Mheshimiwa Onyonka, dakika moja. 1 minute. Just stand there. Viongozi wote ambao wamechaguliwa, Mheshimiwa, asante sana, Mheshimiwa Naibu wa Rais Mama Martha Karua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mzee na Mheshimiwa Orengo, wale viongozi wote mko hapa. Mimi ujumbe kutoka Kisii, wa Kisii wamenena, wamesema Azimio imeleta viti 6, ukiongeza na Nyamira 3, hivyo ni viti 9. Tuna magavana 2 na tuna women rep wa Azimio 2. Vile ndugu yangu Ngozi Raya amesema, ambaye tuliingia bunge naye pamoja, tafadhali tuhakikishe kuwa sisi ni viongozi ambao tutaanza kuangalia maslahi ya wale ambao hajiwezi. A community that does not take care of its most vulnerable people in society is definitely going to fail. Please let us be sympathetic and make sure we come in with policies to change the direction of our country. Thank you so much. Asante. Kwa niaba ya Migori, Homa Bay, Kisumu, Kisiaya, Professor Anyang' Nyong'o. Professor, karibu. Azimio. Azimio. Asanteni sana ndugu zanguni. Tumekutana hapa leo kama wa Kenya, kwa sababu bila umoja hatuwezi kujenga nchi yetu Kenya, ama sivyo? Umoja ni nguzo yetu. Kwa hivyo mimi nataka kutoa shukrani kubwa sana viongozi wetu. Raila Amolo Odinga kama kinara wetu, Martha Karua, Deputy President, na my friend and colleague for a long time comrade, Mheshimiwa Prime Minister Kalonzo Musyoka. Asanteni sana ndugu zanguni. Leo hii ni siku ya kwanza kuongoza Kenya, na hivi karibuni tutakuwa matangazo ya kwamba Raila Amolo Odinga na Martha Karua ni leo hii, kutoka leo watakuwa viongozi wa Kenya kama president na makofi basi tata. Kwa niaba ya Bungoma, Trans Nzoia, Governor anatembea. Karibu sana. Bana PC. Karibu sana. Wapi askari ya kupiga salute? Sijaona. Our Deputy President to be Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, viongozi wengine hamjambo. Mimi ni kusema tu kwamba Kenya iko tayari kwa mabadiliko, na mabadiliko yanakuja. It's a momentous time for our country. Kule Trans Nzoia tumeleta viti 3 ya ujumbe out of 5. Tumepata kiti ya ugavana na pia rais wetu ameongoza. Barikiweni sana, asante sana.
Kwa niaba ya mlima ya Kenya, Mheshimiwa Kanini Kega, kuja usungumuse. Thank you, sir. Thanks so much, the Deputy President, the Prime Minister, and all the leaders. On behalf ya wale majeruhi wamepatikana kwa hii vita ili baba akuwe rais, ningetaka tu Junet unikubalie wasimame tu wale majeruhi. Kioni simama wale majeruhi, those who are casualties because of these Kioni, kwani umesahau Kioni, wale ambao wameanguka kwa niaba ya kusimama na baba. Those are the small sacrifices that we have said that we have to go through for the sake of Baba to be the president. And we are happy and proud and walking tall. Kwa hayo mengi machache, kwa Jubilee, we have about 24 members of parliament and we are very proud. Kina Kiaraho na wengine wako hapa na wengine mheshimiwa my deputy, na tunashukuru sana. Asante. Kwa niaba ya wamama Leisuda, kuja usalimia dakika moja. Wale wamama ambao wanatoka minorities. Harambe, harambe, tuimbe pamoja. Harambe, harambe, tuimbe pamoja. Asante sana viongozi wetu, vinara wetu. Congratulations to all the leaders ambao wamepita na kina mama ambao wamechaguliwa kwa Azimio. Congratulations, ninajua ile vita ambayo mmepigana, especially constituency seats, na senators wetu na wengine wote, na waomba hata wasimame tuwapigie makofi kwa ile kazi nzuri ambayo wamefanya. Akina mama wetu, congratulations sana kwa ile kazi ambayo mumefanya. Tuko na records ambazo zimepigwa. Narok for the first time tumepata MP constituency, Senator akina Fatuma Dulo mara ya pili, akina Gesa mara ya tatu. Kwa hivyo asanteni sana. Samburu tulideliver kwa baba vilivyo na tunatarajia ushindi wake kama president wetu. Asanteni sana. Haya, sasa kwa niaba ya Bonde la Ufa huko Rift Valley, iko governor anaitwa Olelenku. Ameshinda watu mara mbili, sio mara moja, mara mbili. Your Excellency Deputy President, Prime Minister, colleague governors, fellow leaders, good morning. I want to convey my congratulations to all of you, and I want to say the Rift Valley is also for Baba. You hear Turkana, West Pokot, Samburu, Kajiado, Narok, tumesimama ngumu, tumelete viti nyingi na tumelete pia ushindi kubwa sana ya baba. Tunataka kusema kwa ndugu zetu wasiofaulu, tuko na serikali nyingi za county na tuko na serikali kuu, kwa hivyo msivunjike moyo. And on behalf of the Rift Valley family, the Ma Nation, we stand strong to say Azimio is the way. Thank you very much and have a good morning. Kwa niaba ya Nairobi, nitaalika watu wawili. Kwanza, Mheshimiwa George Ladwa, kuja usungumuse kama mtu wa Nairobi. Ama watatu, unajua Nairobi iko na watu tofauti. Asante Junet. Kwa niaba ya Nairobi, wa Deputy President na viongozi wote, Nairobi ni Azimio, imekuwa blue. Tumepata wabunge 13 kutoka 17. Majority MCAs ni Azimio. Kwa hivyo Nairobi ni blue na Nairobi ni Raila Amolo Odinga, na tunashukuru wa viongozi wote na wananchi wote wa Nairobi kupatia baba kura zote hapa. Na ya pili na kumalizia, takushukuru wa team leaders, Mheshimiwa Timu Wanyonyi pamoja na CAS Mheshimiwa Rachel Shebesh kuongoza timu ya Nairobi na wabunge wote ili tuweze kupata kura hizo. Mungu awabariki, asante sana. Mheshimiwa Mawadhe. Nyako Ramogi kamora mora maintiere ageno ni odiochieng' mari dhie yo makare pod wantiere kaeri mar bedo kaka wang'i, mar bedo kaka iti, kendo mar menyo ni kuonde duto e pacho kaeri kaluwere koda chenro mar kweno mar ombulu ma gie sani tang'eyo ni ombulu maduong' kata duoko mar ombulu maduong' ma bende oganda rito en mano mar jatend piny, ka bende geno en ni
kasa oromo to duol ma ochung'ne wechego eko mag yiero pacho kae mano mar IEBC biro kelo duoko mana e yo makare. Nyaka Ramogi bende achiel kachiel wantiere e kar romo nero maduong' mar KICC e boma ma Nairobi, kama bende kweth kata duond bura nero mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni kanyo achiel kachiel ka bende bago romo koda joge mane owal koda mago ma bende ne owito kombegi kagi wacho ni gin gigeno e rito duoko mar kom maduong' mar tend piny. Kawuok kanyo Nyaka Ramogi bende wantiere achiel kachiel e kar romo machielo mar Bomas of Kenya. Bomas of Kenya kama bende wach mar kweno kata mar nono Form 34A mago moting'o duoko mag tend jogo eko ma bende daro kom mar tend piny ka bende inonogi iloso kanyo Form 34B ma bende koro ibiro tigodo mar yango jatelo e yiero mar higanieri mano jalno ma bende biro kawo kom mar tend piny. Nyaka Ramogi gin weche ma bende waikonu achiel kachiel kendo e kinde nero ma bende wabiro ikore makare to wabiro kelonu kanyo mana kaka wechego chalo. Bende kinde ka kinde wayudo ote mawuok e kar log tich nero ma bende IEBC koro nono e forms ma opogore ne rito nero lando jaloch e kom mar tend piny. Med bedo kodwa kaeri ka bende wantiere koda welo wabiro twak godo kaluwore koda chal mar yiero mar higa 2022. Wabiro ng'iyo podi joloch ka bende listi mag joloch pod donjo. Kao kamano wadang'eyo ni to gin weche mage ma bende wantiere go kaeri. Machiegni nyinga Simfros Okinda. Kawachako en ni Laktar Boni Halwale oyier kaka seneta mar adek mar kaunti ma Kakamega tok yudo kwan mar ombulu 249 koda ji adek kendo loyo jal mane girakore godo Laktar Brian Lishenga mar ODM ma bende yudo ombulu 195,192. Laktar Halwale manobedo seneta mokwongo ma Kakamega e higa mar 2013 nyaka 2017 e yiero mokadho notemo laro kom gavana kata kamano noloye to wang'ne duogo laro kom seneta ma kaunti no kod otiko mar UDA kama oyude loch. Jaod bura ma kaunti ma Kakamega Elsie Muhanda oyombo kendo komno kod kwan ombulu 326,000 kiluwe kod Naomi Shionga mar DAPK mane yudo kwan ombulu 67,351. Lendo ma kamaeri ogol kod jatend IEBC mochung'ne weche mag yiero e kaunti ma Kakamega mano Joseph Ayata. Kwa kunichagua tano tena, na pia nashukuru my worthy opponents, pia hawa walijaribu, they fought a good fight. Nashukuru pia my campaign team, walichukua muda mwingi sana kufanya planning, na mimi nataka kuambia watu wa Kakamega County, asante sana. We want to go to Parliament, dear Kenyans, to protect IEBC. Yeah. IEBC is very vulnerable to the extent that nobody in that law factors in the human nature of a human being. A human being is subject to fatigue. So we are going to tweak the law to make sure that every polling stations, every constituency must have 2 straight polling presiding officers, 2 straight sets of clerks, yes, and 2 straight returning officers at every constituency, yes, and 2 straight returning officers at every county. Correct. The reason being that the officers who will poll should hand over at 5 to officers of IEBC who should then be in charge of tallying. Kawadi nyime eni gavana machon ma Laikipia Nderitu Muriithi owit oko kod Joash Irungu e yiero morumo kama en thuolo mar ariyo ma Irungu yombe. Irungu mane en gavana oyudo kwan ombulu 113,783 ka Muriithi mane ochung' gi duond buch Jubilee oyudo ombulu 48,563.
nataka kumwambia watu wa Laikipia, me am coming unto you as your chief servant. Wale watapata mahali waone ya kwamba mtu wa kupanga na kufagia boma niiteni, nitakuja kufagia boma zenu. I'm only your servant. I'm not anybody's boss. Mimi watu wa Laikipia nasema asanti, asanti na asanti sana. Sitasahau ya kwamba nyinyi watu wa Laikipia mwaka wa 2017 mlinishika mkono na tukatembea na nyinyi. Nataka tena kuwashukuru na niseme asanti. Kwa wale ambao tulikuwa tukishindana na wao, nawaambia tutatembea pamoja kwa sababu Laikipia ni kubwa kushinda mtu yoyote. Na nawaambia tutatembea pamoja na nasema asanti kwa sababu asiyekubali kushindwa si mshindani. Kawadhi nyime en Jalarkom Governor Matrukana Giotiko Noero mar Jubilee Mano John Munyes owacho ni oyie ni oloch